Oyawre kamoro amora ma intiere, ageno ni chiew maber. Ne jogo mano mondo riyo, ageno ni riyo maber. Machiegni kamoro amora ma intiere chenro mar kaka wanene biro ni achiel kachiel kaka le Ramogi TV kaachiel kod Radio Ramogi. Mabiro tayi e chenro ni odiechieng' ma kawuono en an Ruth Otieno kachung' e lo Victor Otieno maka Juma. En ga morna mar bedo kodi kendo amor mokalo ni jowa osechopo e studio gin jodito giikore mondo mi gikelnwa chenro mar kaka ginene. Moro gibiro hulorenwa ne jogo ma samoro pok oneno giga ni gin jomage, gia kanye to kawuono gichopo ka a ne giriyo gang'o e weekend. Abo chako gi batha ka achich machiegni e chenro mar kaka wanene. Erokamano ahinya Ruth e okinyi ni. Kendo gi jawinjo mar Ramogi FM kaachiel kod janeno mar Ramogi TV. Weche thoth koth be ng'eny. To ang'e ni kata bed ni saa tin to wabiro dole mana kaka entie no. Maduong' mokalo en ni wan ka mondo wapuonjre. Ok wan gi lony maduong' ahinya molo ng'ama chielo to wan bende wang'iye ma kaka wawinje to kod lony matin ma wantiere godo mar fwambo kod keyo. Ira samoro mano odhini maber kata mano ok odhini maber ahinya e weekend kapok wachako chenro kendo. Odira ok obedo marach. Nyicha an e yueyo. Koro odira ni nok orach to be nok ober ahinya. Ing'e ni bang' yueyo tidwa ni mondo imed yueyo ahinya. To nadonjo e tich odira ni. Gima duong' ahinya madawachi en ni amor nikech aneno ka dhano thuthni ahinya e gweng' kucho ka ka antiere e koth ma koro chwe ni endi. Jopiny pidho yien kendo ji chapni ma ka gi kacha kendo dongruok nenore. Marach en mana weche motenore koda tho ma pod waneno ka timore ma ka gi kacha. Mar ji milal godo iduogo iyudo ringre gi. Enche neno kata mana masira mancha ne mar ring, fuonni mag del mancha yudi Lang'ata kar iko ji kucho kendo bang'e duogo yangore ni nitiere kweth moko ma samoro koro oonore malal mana gi ji kendo nego ji kendo dibed ni samoro kata mana ohala moro marach mar uso fuonni mag dhano oyudo tiende ochopo e pacho ka gik ma kamago. Koro mago manitiere kanyo ma dibed ni samoro wanyalo ng'iyo ni ok giber nikech kaluwore kod bedo ni jopiny dhano kane osechwe to Nyasaye noketo mondo mi hera to kod rito ngima obedi kaka achiel kuom mise motegno. Siasa to ne nitie to wabiro goye mbaka nyime to mbele ber. Mbele ber. Mbele pek wachiem chuth eh? Erokamano ahinya. Apa ni kama iwachono mar nek ma aoyaye mar ahinya joma nyimine onego kete maino madwarore nikech gik matimore gi ok gin gik makare ahinya to penjo nitiere mang'eny maloyo duoko ni debede ni en ang'o matimore debede ni en ohala to kapo nono ni en ohala en ohala mane. Machiegni Roslyn ndalo mathoth. Erokamano Ruth. An be adogo ne Nyasaye erokamano noritowa. Apa nasebedo wige mang'eny mapok atwak gi jowetewa to kabiro to amor kendo agonegi erokamano. Mar ariyo wik mane okadho ni be nitiere liete mane wantiere godo joma ne wawito ni ineno ka weekend ni ne ng'eny jowa nitiere gi liete mang'eny. Ni ineno Siaya kuchocho ne nitiere ik mar Willis Ayieko manyiche owito ngimane kendo ne nitie mama min Odanga mane onego bed nodhi neno ngeso ma basto olal tich abich be noik ngeso no. To ahinya ahinya to min Major General Paul Otieno ma Navy manyiche be min gi otho Seme. Iluongo ni mama Pamela Owuor manyo oyiki. Koro mano be wachung' gi familia margi. To kwaduogo bang'e to gima Ken oa wacho mar joma mine mawito ngimagi. Aparo ni wik mokadho no kaka wan jofwambo ne en gima tek kabisa nikech pile kichiew tiwinjo ni ng'ama mama owito ngimane Mombasa kuchocho, mara owito Kwale, mara North Eastern, mara Nairobi, mara Nakuru. Koro en chieng' ma pile pile kichiew to gin joma mon ariyo kata adek mowito ngimagi. Aparo ni ok en statistics maber gi pinywa masani molony. Ka pile pile wachiew to gima ichako go mokwongo en jok mamiye mowito ngimagi. Mano ketowa kanye? To yawere mawito ngimagi gi ok ni gin joma dongo. Gin nyiri manie skul kata ma kok ochako tich. Koro ing'e ni mano hope mobedo dashed kuom familia mag rawerewa mawito ngimano. Koro aparo ni en mana kwayo obila ni to kama gintiere gineno nang'o nikech ok apar ni en trend maber e pinywa kae. Mago gin maricho lilo, gin weche mag liete, gin weche mag thoe, kaachiel kod makamago. Onge maber mani nene weekend, Roslyn? Gimomora to koth. Koth iwacho ga ni koth en wuon chiemo. To gi sani maparo ni COP COP ochako wigni, joma dhi discuss wach mar lwasi Baku, Azerbaijan. Aparo ni jowa be nitiere modhi kuro. Koro ineno ka gidhi to sechego koka koth otimo ang'o ochakre. Koro wan dala koni gima wanyalo nyiso jowa en mana ni sa asaya ma koth chwe, koth en wuon chiemo. Puro nitiere kanyo, pidho yien nitiere kanyo mondo wane ni to mbele kacha cha forest cover wachal nade. Counties be sani emonego bed ni gijiwo jopiny mondo one ber mar pidho yien kendo ber mar rito yien. Ber mar pidho yien kaachiel kod ber mar rito yien, mano en mar Roslyn. To adier wawachoga pile pile ni sa asaya ma koth ochwe, en ang'o ma koth goyo oko? Mari mane ma koth goyo? Gavana, bang' ndalo mathoth mokalo, machiegni e kaka wanene. Nyocha idhi nwa e ng'anyo koso ang'o mane timore kodi? Pimnwae. Ruth, mokwongo oyawore. Oyawore ahinya. Erokamano ahinya. Kamano ok e kaka ichako odiochieng wadu. Nolal. Koro en be olal. Nyarawila nyaka nyisi kuma ncha wantiere. Ong'eyo maber kabisa. Ya mostly kora Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintiere mana kaka iwacho ni osebedo thuolo marabora. Jomoko nyo penjo ni to gavana odhi chako campaign chon to IEBC pok ochiwo thuolo mar campaign. Aparo ni gimoro amora nyaka kaw ne yueyo matin. Gimoro amora nyaka ikaw thuolo matin igone dendi mos. Koro nyocha en ana thuolo matin mar kaw thuolo mar go del mos. Nyo waringore waneno kaka ground chalo kadho nam chumbi kocha. Ombulu bende di ing'eni ni yo US kocha. Koro mago bende nyo wakete wang'wa kaka to weche dhi weche chal nade kono. Aparo ni wasebedo maber. Inyalo paro kane wan kae mogik, nitiere gima nyo wach mane wachomo tir kendo ne wawacho maonge e diemo wang'. Mano nyalo miyo samoro ok anyal wacho gima nyaluo to inyalo paro ni wawacho ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ne dhi dala kendo kama obarie onge. To en wach minyalo paro ni kaka nyo wawachone kaka gikoni nyocha ne otimore nade. Odhi ma kamoro onge. Temo mana noso wiye osiptal matin lakini kanyo be jogo ochako lodhe ogole ma gikone giriye mochopo kama koro odhi e dala. Mano en mbaka mane wawacho aparo ni jumbe 3 moluwore ka Ken wache, Nyarawila wache, to Jay bende wache kae. Koro aparo ni en gima jopiny noduogo neno ni sama wabet kae kaka wanene to ok wawacho awacha. Nitie samoro ma bende nitie maling'ling' ma wan godo, samoro bende experience kaluwore gi kaka watudore kuonde gi koni. Mi ka wabedo kae to ok en ena ni waloso alosa nikech wach nitie nyaka wachi. To wawacho wach ma samoro nyalo golo dok e it japiny, nyalo puonjo jopiny bende. Omiyo ago erokamano ne jowinjowa duto. An bende namis gi gi joneno. Joma ne openjo to gavana ni kanye, Nyarawila ni kanye. Wantie kendo en okinyi maber kabisa ma wabetie. Ma samoro ok omora en tenore mana gima jowadwa osewacho. Nikech sa wach mar nek madhi nyime to ok nek aneka. Wach mar onge mar arita pacho kae. Mae ok en wach matenore mana gi nek mar joma miyo kende. To waneno ka joma chuo bende inego, Ruth. Kendo waneno ka onge mar security kata arita marach. Nyocha waneno lipode mawuok e boma ma Kisumo. Kisumo kuonde mang'eny ma nyocha nineno ka otieno kama ichwo achwa ji gi pala inego anega ji. Gwenge ma Siaya en insecurity momako piny mangima. To en nyaka luo Kisumo gi Siaya to koro dwa betie mang'eny ahinya. To malich moloyo ni pod ok waneno ka migawo mar arita jowuok oko e yo mowinjore nikech nyo waneno ka ripot moro nyocha waneno kama iyudo ka yot ahinya ne jotelo loch mar kor gwenge lawo jokong'o wawacho pile pedho jokong'o kuonde minyuoye kong'o e tie aora kendo giloko depego ma mano be gima ber. Lakini jogo mawuok kendo chuo ji gi pala Kisumo kacha iwinjo nitiere kweth ma koro wuok awuoka ma kijende matindo kendo jopiny wacho ni a koro gik ma wadhi kawo chik e lwetwa. Koro ka gik kamineno jopiny gik e okang' ma koro giwacho ni gibiro kawo chik e lwetgi no to jotelo michulo osara, jotelo moyier jogi gintie. Ere ng'at makare koro onego rit japiny? Nikech ing'eni kapod inene e TV kata kiwinjo kilande e redio, kapok ogik kama onegie ng'atni kata jaherani moro, to pod iwinje awinja wawacho ni kaka gweno winjo e aora. Koro aparo ni mano gima Ok omora. To aparo ni kaka saa medo dhi nyime, wabiro medo lieko moko nikech saa. Nitiere ripot ma bende nowuok achiel kuom obokewa ma pacho ka ni de bende ni timbe mag njore medore nikech kech mantiere pacho ka a kaachiel kod nok mar tich pacho ka a mamiyo madhiro rawere mondo mi gidonj e timbe mag njore. Ok ang'eyo ni Ok apar kamano nikech kech en gima oya chon. Onge mar tich bende en gima onge en gima oya chon. Onge ng'at mowacho ni kionge tich to koro ng'at man go kata mana gire moro matin mondo idhi imaye. En yom yom e migawo mar arita. To magi gin gik ma nyaka wawach kaka gin. Ere gimomiyo obila gi ruodhigi gin gi teko mar dhi pedho jokong'o kama gintiere. To kendo ging'eyo Ruth, gigi jogi ong'eyo maber kabisa. Onge gima ng'ato nyalo timo e kor gweng' marachie madonjo kata mahinyo sirikal ma jogi nyalo deko ka ok obiro mondo gami. Lakini sama iyudo ka odhi oneg japiny ma kawaida, ka eneg iwacho ga ni Ruth guok nyalo kayo jagweng' to ng'at ma timie gimoro onge. To chieng' ma guogno okayo wuod ruoth, chieng' ma guogno okayo wuod MCA moro kata MCA, tibiro neno ka guogi mag sudhe mane gweng'no te ibi kaw sum kendo iketo e chiro maneg gi te. Atieko wach. Itieko wach, erokamano ahinya gavana. Ka nyocha ni onge ne wamisi mokalo kendo amor ni koro nyaka Nyarawila nitiere. Nyocha ne yiero otimore e piny Amerka nyakwar Ramogi Ajwang'. Duoko nowuok kaka nowuok go ka oganda mathoth nitiere kod paro mopogore opogore kane yiero no pok otim kaachiel kod yore mag campaigns. Inyalo paro kaka campaigns nobedo ne gin campaigns manotwere matek mokalo to nikech rembe somb iurombo kata sembe ipimo mana gi nyamin. En ang'o mwade wapuonjre kata en ang'o ma wanyalo ng'iyo ma bende wanyalo sudo godo wanyalo godo goyo godo okang' kaka oganda ma jo Kenya. Daktari, nawinjo kiluongi ni daktari wa mitishamba, in ma daher mondo mi achak kodi. Gino ma wanyalo puonjre kotenore kod yiero ma nyocha notim e piny Amerka. An e ajuoga kata nyamrerwa mane kindu. Yiero ma Amerka en mar jo Amerka. Kendo sama gidhi e yiero en mani koro ng'eni wuoyi maduong' e dala. Ipake nyaka gi jowetene owetene kata nyiminege ma minasi kata mamoko. Ng'ato ng'ato nyaka luongre gi nyinge ahinya to kapo ni en ng'ama nigi oteku moro. Koro Amerka osebedo wuoyi maduong' e dala mar piny mane ochweni. Kendo ji te nyaka pakre kapo ni gimoro timore Amerka kuro. To mak mana ni jo Amerka gin giwegi, gito samoro koko matimore oko no dibed ni kata joma wuoyo kuom yiero margi no dibed ni ok lich negi ahinya. Koro apa ni owinjore bed ni wakwongo wang'iye ni yiero ma piny Amerka en mar jo Amerka. To mak mana ni kaka wan jo Kenya gi jo Afrika kanyakla to kata ma pinje mamoko, gima timore e piny Amerka nitie kaka onyalo hinyo kata onyalo bero pinje mamoko giendi. Nikech ing'iyo ni Amerka no iwacho ni en super power, en kod teko mathoth molo pinje mamoko kaluwore kod chakruok mar kaka ne ota chenro mag tayo piny. Kendo kapo ni lweny moro nitie, tiwinjo ka thothne ipenjo ni to Amerka osewacho ang'o. Kapo ni nitie kata mana yiero e piny moro kata Kenya ka kuom ranyisi, tibiro winjo ni to Amerka dwaro ng'a. Kapo ni kech moro kecho to jo Amerka wache ang'o. Kinde mane midhusi mar Covid owuok, nipenjo to Amerka to time nang'o. Koro apa ni en ng'ama isumo rieko kendo isumo paro kendo imenye ahinya gi pinje gi. Kenya, nyicha nitiere kikruok mar paro. Nyicha aneno ka notim nonro moro gi riwruok moro miluongo ni Pew Research. Mane yango ni atamalo 59 mar jo Kenya ne siro bedo mar Donald Trump ka otelo kendo. Pinje kaka Nigeria, Ghana gini bende ne thuolo mar Trump ne ni malo. Koro nyisi ni kaka igo siasa ma Amerka kucho chon, pinje mamoko mag Afrika gi kaka ranyisi en Kenya, bende dwa ni mondo mi obed e achiel mar gino nikech gik mang'eny matimore kono ma kibiro Kenya ka tiwinjo ni owinjore bed ni jo Kenya kata iwinjo ni Amerka bende donjore ga e yo achiel kata yo machielo. Mokwongo en weche mag telo. Inyalo paro kata mana e yiero mokalo kane obag yiero ma pacho ka. Ng'ur nobedo kata mana kuom moko kuom jodito gi jotelo ma pacho ka ni Amerka nitie kaka nodonjore e weche mag yiero go. Kinya paro kata ka jambetre Meg Whitman ne nitiere e Bomas e kinde cha. Ne weche owuok mathoth kendo ng'ur nobedo ni samoro nobedo kacha cha mondo weche otimre kaka notimore. To mago to gin osekadho to mak mana ni ginyalo biro shape kata ginyalo rieyo kaka nyime biro. Koro weche nosebedo mathoth ka. Telo mar Biden kaka Kenya osebedo ka nitie winjruok e kinde kod Amerka nyalo biro bedo mopogore kata nyalo biro bedo machal kata nyalo biro bedo e yo machielo ma samoro ne jo Kenya ok ogeno. Biden nobedo machiegni ahinya gi telo mar William Ruto kata William Ruto nobedo machiegni gi telo mar Joe Biden. To king'iyo sani en ni paro nitie ni koro bang' yiero ni ma koro Donald Trump okawo telo, dibed ni samoro gwenyruok nyalo bedo kata samoro gik mane ochaki kata mise mane oketi gi jatend piny William Ruto e bwo sir mar Amerika nyalo biro bedo kod lokruok. Magi penjo ma koro dhano medo penjore. Mak mana ni gima ne waneno timore cha ni ing'iyo ni bang' yiero piny ka piny chako manyo yo ma ginyalo donjo godo e telo manyien no. Nikech Amerika tijgi maduong' king'iyo ahinya ka gisebedo ka gidhach, kata obedo ni gin bende gigombo bedo kanyakla gi pinjegi, en piny ka piny nitiere kod chike mage, piny ka piny nitiere kod dwaro margi. Koro kapo ni idwa ni mondo ituge kaka Amerika tuge, to Amerika oyieni mondo ituge kaka gituge. To kapo ni idwa ni mondo mi ibal, to gin be ginyalo mana balo kodi. Koro jatend piny William Ruto nosekawo simbe mogocho ne Donald Trump kaluwore kod report mane ichiwo. Ang'e ni mago to ok de riambe ahinya nikech samoro de Trump be truthful man nosewacho ni ah ng'ano nok ogochona. To no gilero maler ni ne giwuoyo gi jatend piny Amerika kuno kendo temo lero ne gimomiyo Kenya osebedo ka go okang' ma ka gi kacha kendo osebedo ka tudore gi Amerika mondo mi okonye siro chenro ma ka gi kacha. Ahinya to king'iyo wach mar kwe ma itemo ket e piny Haiti kama jolweny jo obila ma Kenya oterie. En achiel kuom gima ne jo Kenya wacho ni samoro dibed ni duoko obila ma Kenya go pacho mondo mi wach mar Haiti no orum. Nikech ing'e ni Trump en jago ma ochung' motegno kowacho ni onge tiende siro wach mar keto kwe e pinjegi. Ichalo ng'ama pidho joga mondo oyieng' mondo gimed dhawo. Koro kar mondo mi Amerika oket pesa kuno, Amerika oket pesa e chenro mamoko manyalo biro loso ngima oganda modak ei pinyno. Koro gima neno en ni en Kenya koro nyaka to koro ng'i yo ma ginyalo tiyo godo kod piny Amerika mondo mi ber mamoko mane samoro dibed ni nosechaki oyudre. To mak mana ni Amerika bende nyaka ng'i ka nitiere gik mane ochaki e yo ma ok ni kare ma samoro jo Kenya ok mor godo, to telo manyien kodonjo owinjore bed ni chak nono kendo to gikiro oko. Samoro ka nitiere ka Amerika bende ne donjore e chenro mago mag Kenya e yo ma dhi ataro gi demokrasia mar Kenya, to mago owinjore bed ni telo manyien kodonjo to githicho oko. Loch mar Donald Trump bende wang'iyo ni nyalo biro kelo lokruok ahinya e weche mag ohala kod tudruok e kind pinje. Ing'iyo ni kinde moko kane nengo mar mauta omedore e pacho ka, ywak ne nitie nikech lweny madhi nyime e piny Ukraine, e kinde Ukraine kod Russia ne miyo chenro mag ohala ma kamago ne bedo kod ng'ikruok. To king'iyo kaka Trump osebedo katiyo kata mana e telo mare mokwongo, en jago ma thoro manyo yo minyalo we godo lwenje ma kamago. Koro ki maling'ling' mane lieko ne wacho kata ni osegocho koro kaka ne en jatelo mar piny Ukraine, kendo nitie tudruok e kinde kod jatelo mar piny Russia mondo mi gine ni inyalo tiek lwenyno pep. To kapo ni otimore kamano to ing'e ni ber moko nyalo biro bedo ma kata jo Kenya gin giwegi nyalo biro neno berno, nikech sama nengo mar mauta ok obedo kod rochruok, to sama bende dola bende nitiere kod ngufu mare ma korka kore, to nyisi ni magi duto nyalo biro hinyo kata nyalo biro bero chenro mag ohala kod tudruok e weche mag ohala e kind piny Amerika kod pinje mamoko ma bende Kenya en achiel kuomgi. Koro weche thoth ahinya te wach yiero ni mang'eny anyalo wacho gi mathoth makikre. Koro aweye gi kanyo mondo jowetega gi mondo ogo bathe. Erokamano ahinya, kik gikikre nikech wadwa ni mondo mi giwuog maler mokalo. Ne in jahera mar chenro ni, in bende inyalo oronwa oteni kaka inene kata kaka ipare kotenore kod puonj kata paro mwanyalo somo kotenore kod yiero ma yande norumo e piny Amerika. Kapok atieko gi Nyowila, yiena mondo mi aduog iri. Yiero mar Amerika en yiero mar Amerika. Mano kotenore kod wach mar Ken Muga. In owuon ineno weche gi nang'o? Aparo ni Ken ni kare to be ok apar ni nitie gima oweyo, gini osetieko. Ogoye, ogoye maber. Oyoke ayoka chuth, ogoyo wiye maber. Oyoke chuth. Samoro kama nyalo bedo ni owe matin en ni mosewacho ni gini ne en yiero mar jo Amerika. Gimomiyo jo Kenya ne otemo bedo gi interest e wi wachni gin ni nitie mirima moko manyicha jo Kenya ni godo. Kwa biro e chuny wach nikech ma ting'eni ne wamuro mana bul. En ni nitiere mirima manyicha jo Kenya ni godo, to ahinya kane ing'iyo bang' kane Trump oseyier, to kane ing'iyo mbaka mane ogore mar jo Kenya e X kacha, to ni winjo ka jo Kenya mathoth wacho ni mondo jambetre mar piny Amerika mantie Kenya ka e Meg Whitman mondo odog thurgi. Maine mano trend namba 1 bang' Trump mondo mi duoke. Koro nitiere kaka samoro kaka nyicha jambetre mar piny Amerika ni Tije pacho ka enyo omiyo jo Kenya mathoth mana kaka Ken wacho ni nonro moro nitie manyocha otim manyo wacho ni 59% mar jo Kenya nyocha dwa ni Trump oduogi. Ok ne giduogi nikech gihero Trump, to ne gitemo mondo mi giduogi kaluwore ni chalo gima jambetre mar Amerka ma sani nochalo gima odwa donjore ahinya malach e siasa mar piny Kenya. To malichie moloyo ni nyocha nodwa ling' ahinya e seche ma piny owacho ma pacho kae nyocha jorocho ratiro mar oganda pacho ka. Mahinya gigi nyocha notimore e kinde mar ng'anyo mokwongo mar jo Azimio ma 2023. Nineno ka nitiere kit nek mane otimore pacho ka ma thothgi iwacho ni obila nyonego dhano ka ywech kuonde mopogore opogore to noling' aling'a ni mar interest mare maduong' jo Kenya neno ka gima nyocha nodich gi ohala e kind piny Amerka gi piny Kenya moloyo weche mag demokrasia to gi weche mag ratiro mar oganda. Ka nyochopo e ng'anyo mar jo Gen Z, to nyocha nineno ka riwruoge mag pinje European Union kochako tenore nyaka gi kech ing'e ni giloso ga wang' achiel nyaka piny Amerka nyodwa ling' ahinya. Sama nyocha ne ineno ka dhano mathoth nyocha ne hinyore pacho ka e obila jochielo kijende matindo tindo gi risasi gik ma nyocha timore gi ne gidwa ling'ie ahinya nyocha ne ok gilose. To king'iyo jombetre mag Amerka mathoth mosebedo kae kinyalo paro kinde Ranabaga gini mosebedo ka ne ineno ka ne gitemo loso ahinya nikech iwacho ga ni ka iwacho ga ni kineno ka lweny nitiere mapek e kind owete ariyo to koro imanyo wadu moro manoko manyalo biro kelo thek pacho ka. To nyocha ne odwa ng'iyo weche mag interest mar business gi mag ohala ahinya ma ok ong'iyo ni to ere kaka inyalo ta kit tero ma, telo makare mbalo. Koro miyo jo Kenya nyo nigi ich wang' moro. To mogik e chuny wach ne gi kaka nene en ni mana kaka Ken osewache ni mae ne en yiero mar jo Amerka. Ok apar ni nitiere gimoro malich manyalo biro timore kopogore ni ponono Trump kech king'iyo manifesto mare nyocha nowuoyo ahinya weche mag chungo lweny. Ting'e ni lweny madhi mbele Ukraine, nitiere lweny madhi mbele Middle East kocha kind Israel to gi Palestine masani bende Lebanon bende nitiere. Kiseng'iyo kanyo to koro ponono odhi ochopo chungo lweny cha nikech ing'e ni Trump king'iyo kinde gi Prime Minister ma Israel osebedo ga maber Benjamin Netanyahu kinde osebedo maber nikech inyalo paro ka en ema nokwongo recognize Jerusalem kaka capital city mar Israel. To kinde bende gi president mar Russia Vladimir Putin bende ineno ka osebetie mabet bende nikech Putin owuon nowacho ni gidhi loso kendo ikore mar loso gi Trump. Koro lweny ma Ukraine ni koduoke piny ting'e ni en gima ne omiyo pek mar ngima omedore e piny mangima nikech Ukraine chiwo chiemo malach chiemo malach nyiso ne wuok Ukraine ma ing'iyo kaka lweny no nochakore to nengo gik machalo ngano gi gik mamoko ne odhi malo chiemo michamo. Koro mano e lweny ma konyalo tieko kaka nowacho ni priority ne mokwongo en tieko lwenjegi to samoro chiemo nyalo biro betie mang'eny mi pek mar ngima nyalo dok piny. To magik malichie moloyo en ni ok apar ni nitiere gima Trump nyalo dhi timo ne jo Kenya malich ahinya ma samoro ne otamo Obama timo nikech Obama to koro ema ne wuok Kenya kae ma ka ne nitie gimoro ma president ma Amerka ne nyalo timo to koro en ema noya kae moaye nyaka Kogelo. Koro ka Obama mane gino otamo timo taparo ni gini ne en gir jo Amerka en ena moro moro manyalo bedo matin to gima Trump nyalo timo malich to onge. Ang' ne duogi iri Nyowila, ok ang'eyo ka in bende iriwri gi jowadwa gi jodito kaka nasewacho mokwongo cha. Kaeto bende kama daher mondo mi imule Roslyn, debed ni piny pok oikore ne tend joma mine koso nikech adier kata miyono bende notemo uso manifesto ne kolero gigo monyalo timo, notemo matek mokalo to gikone to waneno ni pod ne tek matin, ne pod tek matin. Seche misegolonwa pachi kaka inene kotenore kod gima wanyalo puonjore, mulna tend joma mine. Piny pok obedo ready koso? Ing'e ni onego bed ipenjri niya, to Trump ni ang'o momiyo en omenyanaga mana gi joma mine? Emoyombo. Penjo no wuode matin ema nowacho na ni always en oyomboga mana joma mine. Kochomore gi chuo wetegi, mano kaka nonene. Aparo ni wan be mane kaka nwanene. Aparo ni kowadok e adieri kata pile Amerika kawacho ni gilony. Taparo ni kura mane waneno 2016 mane Trump ochung' gi Hillary Clinton. To kendo mano wadog waneno kendo mar Trump to gi Kamala Harris. Aparo ni Amerika pok olony manyalo miyo joma mine teko mar bedo telo ne piny. Aparo ni en mana gima giwacho, en mana gima giwacho, but in action to pogore. Mar ariyo, king'iyo kendo kaka gini nyocha otimore, ing'e ni mokwongo Kamala Harris nok ema ne chung', ne en Joe Biden. To kane koro oyud ni nokonyal chung' to ogole. Koro ing'e ni ogole sama jopiny nokopangore ni en ema nodhi chung' nikech ji jo Amerika nong'e ni Joe Biden ema timo ang'owa ema chung'. Mar ariyo, dine gitimo gimiluongo ni primaries, mchujo. Dine gitimo mchujo mondo jo Democrats owach ni ma e ng'ama wapuodho mondo ochung'nwa. Ting'e ni mano be nokotimo ang'owa nokotimore. Sama ne Biden owuok be Biden owuok under 100 days to gidhi elections. Kata ka in en a magic bullet. Machielo ni iwinjo kata jok manolony kane wuoyo to ne wacho ni king'iyo candidate ma wang' ni ne Democrats nitiere go kata ka ne en ng'ama mama ni iwacho ni en one of the weakest ma Democrats otimo ang'owa nochungo. Mano te adieri mane ang'owa ne nitiere. Basto waduogo kendo e wuoyo mar ni manifesto gi ang'o mane gichung'ne. Gima nomiyo kendo Trump odogo yudo ji mang'eny mane ineno wang' ni ing'e noyudo oloyo electoral college moyudo 312 against 226, okawo senate, okawo House of Representatives, okawo the majority vote mapok notimore ga, manyiso ni Republicans oduogo kawo majority vote after 20 years. Ema niwinjo kiwacho ni mane historic extraordinary. Ne en gima ne jot ok otimo ang'owa noko expect ni dhi timre. Ting'e ni ne nitiere weche ka manobago campaign ni. Achiel ne en wach mar abortion. Nineno ka Democrats nodich kabisa gi wach mar abortion ni. To nineno ka Republicans, Trump ne wacho maber ni kata e muma nitiere kaka ondiki. Ok wanyal dhi ni koro idhi keto chik manyiso ni joma mon nyalo timo atima golo ich kaka gitimo ang'o kaka gidwaro. Mar ariyo ne en wach mar LGBTQ. Mane gipenjo niya, ka in ng'ama onyuol dichuo, ang'o momiyo ilokri ng'ama dhako? Kata muma mano ok otimo ang'o ok osir. Temomiyo ni ineno ka jokanisa mang'eny nodok kor Trump. Nikech ne giwacho maber ni gik manche Democrats okadho puodho kaka chikgi ok lure gi chik mar kanisa. Koro niyudo ka ng'eny ji be notimo ang'o odhi otenre. Machielo en gima jowetewa osewacho mar dhawo manitiere. Nitiere dhawo mani Ukraine gi Russia, ne nitiere mar mane nitiere mar gine jo Asia, Middle East, mar Israel, ineno Iran nitiere kanyo, Lebanon, Palestina gini nitie. Ting'e ni Trump pile pile kata mane entiere cha niwinjo kowacho maber ni ka entiere loch ok noyie piny yoyote otim ang'owa odhi e lweny. To mano lure kata gi Afrika koni. Kineno kata sani ne gima timre South Sudan, ni ineno gima nitiere Ethiopia kae gi Somalia, wan gi South Sudan gi Sudan North. Koro iyudo ka magi nitiere gik mang'eny ma ka ji ne ng'iyo. Ting'e ni America, mana kaka nineno Trump nyiso jo America ni America first. Nyocha iwinjo ko campaign to wacho ni America en leader of the free world. Manyiso ni ja America molony jo ma the whites mag America ka. Gin gidwaro ni mondo gine ni gin ema gi lead the entire world. Koro gidwa ni mondo gibed gi president ma kowuoyo to chal ka gima piny te timo ang'owa buok. Koro mano gima paro ni nok gine ka Kamala Harris chiwo, mane ineno kiwacho ni kata ka nowuoyo to ne en gi nyiero mang'eny gi mor gi ilo. To mano mana en, mano nature ne. But aparo ni jo America nok nene kamano. Ne nene ng'at ma neno ma weak, ma ok wuo gi authority ma jo America dwaro cha. Koro iyudo ka magi gik ma kane giwuoyo to japiny mar America neno ni aa Trump ema otimo ang'owa onego wami. Ting'e ni ne nitie ja Democrat achiel, Bernie Sanders, mano owacho maber ni king'iyo gima notimre America, jo Democrats ne wigi owil gi ja America ma kawaida. Ne giwuoyo ne ja America ma ja class mamalo. Koro kane giwuoyo ne ja class mamalo to japiny ne owacho ni kara koro we wadhi wami jo Democrat, Republicans mawinjo shida ma wantiere go. Koro iyudo ka magi gik manomiyo kura ni otimre kaka timore. Ka koro waduogo Kenya koni, Gimomiyo nineno ka jo Kenya ne ng'iyo gini kabisa. Kata kane jo, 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 jo kocha cha kata jolony ma opinion polls, ing'e ni ji te nowacho ni Kamala Harris loyo. Kata chieng' mane koro ji dhi e kura no, ji te nosewacho ni Kamala Harris dhi timo ang'o Dhi dhi loyo. yombo. An kenda Kata, mana akoni kata, Trump jo, chamo gini. kata jo media nochungi nochungi Kamala Harris. Ma ka kura nodonjo taparo ni nitiere kaka buok nobedo nikech ing'e ni swing states ka nokawo te. Battle states ka nokawo te mane osedhi blue gini ka noduoko red. Manyiso ni en gima unprecedented ma ji nokong'e ni dhi timre. Ting'e ni Kenya ka to gima ne moro ji kabisa. Mokwongo ng'e ni nitie jo Kenya manyicho ok omor gi wach mar deployment Haiti. Yeah. Koro ka nineno kata ka ji ne wuoyo wach maber ni wang'e ni Trump dhi reverse wach mar Haiti ni mondo jowa kotim ang'o oduogi. Nikech iyudo kobila ji hinyre koni to wan to waoro ang'owa jowa kocha ma kata nyocha nyi ineno ka IG nodhi e pass out mar 600 officers manyocha ibe mane train dhi Haiti. Koro apani magi gik ma jo Kenya ne timo ang'owa ne ng'iyo. Machielo kendo gima ne jo Kenya ng'iyo en wach mar NATO. Ng'e ni sirikand Joe Biden nyicho designate Kenya as a NATO ally. Ni neno ka Trump kanodonjo ji ne penjo ni NATO untiere nikech ging'e maber ni kane Trump nitie nitiere kaka nyoko yie funding mar jo NATO kendo niwinjo ka ji wacho ni gima gidwaro mokwongo en audit mondo ging'e ni pesa di mosedhi kacha cha to pesa no konyo jo Amerika nade nikech Trump ting'e ni gige te en America first. Koro mano ne nitie kanyo. Machielo kendo apani gima bro hinyo jo Kenya ahinya en wach mar arita mar lwasi. Ing'e ni Trump kane nitiere ga nineno kosebet ko dismiss wach mar COP discussions especially mar Paris mapok obedo implemented nyaka sani. Koro sani ineno kata sani leaders wa ni Baku Azerbaijan gidhi discuss gigi but Trump kodonjo to nineno kama nochung'e kendo nowacho maber ni ok obi chiwo ang'owa ok obi chiwo pesa. Koro ing'e ni mano kendo bro affect wa directly nikech Kenya nchi neno kaka ochung' matek kendo sani sirikand William Ruto nowacho ni gipidho yien 15 billion by 2032. To pesa ng'enyne ne wuok Amerika mane konyo godo wachni. Carbon credit gini. Carbon credit gini. Koro ing'e ni kanyo be nitiere kama koro Kenya be koro kae nyaka koro wang'e ni to gigi be Trump bro timo ang'owa bro kawo. Deal mar AGOA mar trade ing'e ni sani biro to an end ma sani negotiations mosechako bedo mar renewal. Koro sani sirikand Trump kobiro to kendo koro chalo ka gima uchako afresh discussion ni. Koro magi gik mineno ka be bago jo Kenya ni to koro ka sirikande odonjo obro kawo gik manyiche Biden ochako kodwa gi koso obro bet nade. To mogik en wach mar human rights. Ing'e ni Democrats gin ga very serious gi wach mar human rights. Nchi neno kata simo mogik mar Secretary of State nyocha Anthony Blinken gi William Ruto nowuoyo e wach mar abduction gi nowuoyo e wach mar excesses mag police. Koro mane gima be jo Kenya bro ng'iyo ni to Republicans, ing'e ni Republicans nigi gimoro ma kata ka gidhiro mano to ok gin forceful kaka Democrats. Koro magi gik ma be jo Kenya bro ng'iyo ni to be gibro chung' gi mano mondo ging'i ni rights mag jopiny moko go oriti koso nade. To king'iyo campaign mar Trump to nyiche en America first. Manyiso ni en kwanza obro ng'iyo ni America yudo ang'o e gimoro amora matimo ang'owa madwaro. Mopogre gi Democrats manyiche ng'iyo ni kata ka en America to To pinje jomoko moko gi- go ni nade. Aneno ka gavana nitiere kod wach kapok ami thuolo gavana adwa ni mondo mi ang' wamule mana matin Yeah. kuom nyiriri machuok mokalo integrity mar elections kotenore kod yiero mar Amerika no. Ineno kata kochopo nyaka dakika mogik ma Kamala o concede ok okawo thuolo onge ywaruok kendo kaka ne waneno gi e oboke e kaka gikone e duoko no odhi obedo. Gavana aneno ka nitiere kod wach to kanye mimulo integrity mar Yeah. elections. Kapok amulo integrity nitie gima Nyarawilo okelo lakini oweye gi e dhoge. Oh, agoye to ok odonjo gol. Nitie gima chielo moweyo ma en wach mar immigrants. Legal Mae ne en immigrant. wach achiel, yani jok ma dhi pinje Amerika lakini gidhi gi e tok chik. Ncha ineno e odiochieng' kodiochieng' king'iyo international news ineno ka nitiere ji mathoth matho Mediterranean to gi gine mamoko gi nembe mamoko matemo mondo mi gi cross mondo mi gidhi e pinje ja Amerika to kata gi pinje mamoko mag Europe. To iyudo ka sani Nawuoyo gosiepna moro nitiere UK kocha manyisa ni mbaka ma sani gore e kind pinje jorochere gi gin kaka jorotenge gi jok mamoko moa e pinje jarabu gi jokaw tijegi kocha. Koro ma en achiel kuom gima Trump nodhi oloso e gima nyo mulo jo Amerka nikech king'iyo gima timore Amerka sani ni onge mag tije ni malo. Unemployment rate ni malo kabisa miyudo ka jo Amerka giwegi go onge tich to gineno ni jok mawuok e pinje mamoko gi ema kawo tijegi gi. Koro sama no address gini mani iwinjo kowacho ni we gibi lakini gibi e yo moriere tir. Tiende ni nitie ohala madhi mbele ma ka ng'ato oyudo kaka onyalo keto ji e meli to otero Amerka kucho to mano en ohala madhi mbele. Koro sama nyo olose wach mar immigrants nomulo jo Amerka. Mak mana ni en gima bende jo Kenya biro bet karango ahinya to ok mana jo Kenya kende. Nikech ing'eyo kata mana miyo mane oyier Minnesota kocha ni wacho ni nyocha ne ofight deportation nyaka dakika mogik. Tiende ni chalo ni obok mane odonjo go kucho ne ok odhi e yo moriere. To nitiere jo Kenya gi jo Afrika mang'eny bende mantiere e piny Amerka kocha sani ma samoro ng'ato ne oluongi niya bi lima juma achiel to kidhi kucho ti iyudo alot moro minyalo doyo to in ichako mana doyo to koni niya in koro do adoya to kiwuok kamano timedori imedori ma koro igik kama koro itimo nade inyalo tudo bende pi in plumber inyalo dhi kamano mi iginene kata iyudo kar loso jomosewewa moko ma samoro bende ichako godo mos mos to kibiro kata Wajackoyah inyalo paro nowacho ni nochako gi kunyo liete koro iyudo ka gineno ni jorotenge gi jok ma ok jo Amerka mayo gi tije ahinya. Nitie jomoko ma ng'ato gamo remo ka to odhi konyore kocha. Bas kaka ineno Ken Keleno. Mago gin cases matimore mang'eny. Gimomiyo Ken ong'e mano to koro en Obiro nyisowa kaka ong'e mano. Ang' noler. Koro Ruth nikech sa ma en gima nyomiyo jo Amerka mang'eny ne winjo ka gino donjonegi nikech ne winjo kowuoyo e wach mar economy. Economy mana kaka Nyaraila wacho nowacho nodok back to America first. To jo Amerka dwaro gima mulo gi direct. To mogik mana gi kama Nyarawila nitie neno kendo nikech wach nyuolo wach. En ni jo Amerka nyo dwaro ng'ama thuon. Kendo Amerka ong'iyo gi thuondi. To ka nyi ing'iyo Kamala Harris kowuoyo to bet nodwa bedo mambek mbek matin. Koro jo Amerka ne ng'iye ni to Harris ni kikete gi Putin Vladimir Inyiero kode. Donge dakika matin. Aya, kikete gi ja North Korea cha. Aya, kichak ikete gi ja Iran cha. Gi ja China bende. Ichak ikete gi Jinping ma China kocha. Ok onyal tuge league mar joka. Koro miyo jo Amerka ne dwaro seche moko telo en chia. Seche moko telo bedo ga thuon mar ng'ato. Koro mae emomiyo ineno Trump nodhi oywa godo mamani. Nikech ing'e ni mamani be chalo mana gima deep state ma kocha cha ema nyocha ne chwale. En owuon nyocha ne ok oikore Nok ne gini. oikore ne gini. Nikech king'iyo kata time ma Biden wuok ni koro ok odhi chung', nye ok omiyo mamani thuolo morome. Morome. Koro en to ne nitie mana joma ni bang'e machalo Obama gini, deep state ma kuche mane chwale, to en owuon to norwako ma law arus lakini law no ok en motwa ok en emotwang'o. Koro mae miyo jo Amerka nyo dwaro ng'at mathuon. To e ng'at mathuon ni ne gineno ka en mana Trump. Seche moko gimoro wach mogik en niya, ngero osegoga pile ni inyalo bedo gi rombe 100 to gi sibuor achiel. To sibuor achiel gi lawo rombe gi maneg te. Ok ni nikech rombe gi ok tek lakini giluor. Koro sibuor kosenyiedhore kama to modong' ka luar aluara. Mae nyo omiyo Trump okawo gini mayot. To kibiro e wach mar demokrasia, aparo ni to some extent an naneno ka demokrasia odwa tiyo Amerka. Gimomiyo tiyo nikech Trump king'iyo Trump nyocha noket ne obadho mathoth mag deep state. Ineno ka chien kucho nobedo impeach nikech ne onge gi Senate, ne onge gi Congress mokwongo. Aya, en ng'ama obedo impeach chiegni diriyo to duogo. Cases mane oket ne aketa kae kende, omuomo to biro abira. Felon. Yes, omuomo cases gi to biro abira. Ogo gi wiye to biro abira. Mogik ma ng'ama nong'eyo ni Trump ne nyinge nyalo dhi bedo e debe, ne onge. Koro kineno kobiro moyware gi deep state Gobama gini ka moyiengo, anyalo mana pime gi gima nyocha William notimo pacho kae. Hapa ni wamake Nikech mana all kanyo. odds ne en against Trump to bang'e kaka noyware gi gima mogo jogi piny. En tie ni democracy tiyo nikech mogik cha neno ka ne giywak ne Russia ni ema notemo kete e telo Kete e telo. mokwongo cha. Wang' ni koro ne Russia onge gini Noyware kodgi motimo Lakini gi nade? Iran ne nitie. Kata ka Iran ne nitie, nobiro moywagi. Ayie ni wach nyuolo wach gavana to yienwa wamake amaka kanyo kuom thuolo machuok mokalo wadog yor kanyakalondo mondo mi wayud weche manyien e yo machuok. Ka waduogo nyakwa Ramogi Ajwang'a, nyoro nitiere nyasi mar duoko erokamano ne gavana Gladys Wanga kata kotenore kod Thanksgiving mar Wanga manotimore e Homa Bay. Kanyo nitiere weche mwadwa ni mondo mi wang'iye kaka wanene. Chenro en kaka wanene biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Yud jiko mag tedo molos e rang'iny man malo moloyo kendo tiyo gi teko maler kaka jiko matiyo gi yien kata makaa matindo, jiko matiyo gi teko mar biogas, gas mar tedo mar LPG, teko mar sitima, stove mar bioethanol kod mago mag teko chieng'. Tiyo gi lony manyasani konyo e neno ni orit alwora marwa nikech gigolo iro mochido e okang' man piny mokalo kendo weyo ka jikondi ler. To ok mano kende, jiko gi konyi kungo omenda ma ditiyo godo e nyiepo mar makaa kata yiende mag tedo. Upishi bora, afya bora. Di star 789 star 788 hash mondo itudri gi jal mabiro uso ni jikoni man gi lony mamalo kendo man machiegni kodi. Oteni osir gi migawo mar teko kod modhi kaachiel gi jokanyo. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wakutuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana, wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtoi auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Timpio, gochne laktar. Akwayi. Waluong laktar nang'o? Nyaminwa, gochne laktar sani sani. Nyaminwa, ok en an. Seri matuo kae. Ser dendo ochwakre? Let's open big doors that harbor progress in all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngugi ama Kamlesh Tiles. Nimekuwa nikicheza kwa muda natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo kaka wanene kokalo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio kama taena na Ruth Otieno achung' e lo Victor Otieno Makaju. Maneno ka ote donjo mang'eny mokalo. Felix Ojwaka kantiere Asat Beach. Erokamano ahinya Felix. Iwachona kacha ni nyajimo penj na yawuot Luo gi nyaluo ma wigi otimo jere no. Ni gik mane sirikal Kenya odhi manyo ir Biden wadhi yudo koso dhi bedo nang'o? Giwacho kacha, Felix wacho kacha ni ang' umulne kanyo. Kaeto ote machielo bende wacho ka ani America rango quality leadership, whether you're a woman or a man, if you have good leadership qualities, owacho kacha ni ibro dhi maber. Ok onyisa kacha ni en ng'a. Kata kamano, ok ang'eyo gimomiyo owacho kamano. Paro duto te warwak inyalo tudori kodwa kokalo e yor SMS, namba mar SMS nitiere e screen mari. To nikech wachni nodwa lungore matin, yiena mondo mi wakawie thuolo matin, dakika di, nus dakika, nikech adwa ni wadonje weche mag ODM kaachiel kod nyasi manotimore Homa Bay odiechieng' manyoro. Nineno kit telo kata kit jotelo mane nitiere kanyo. Nyiso nang'o? ODM bedo restructured. Nyiso nang'o? Debede ni nitiere chenro moko ma moro jopiny ok ong'eyo mane timore to ok ang'eyo kaka unene. Mano pod watin gi kidi matin pi kik dhigo. In mane nitiere kod microphone. Aduoke iri. Apani adwa mana jowadwa mondo mondo Ken ochak ondes wiye. Ng'eni mana kaka owacho ni wach nyuolo wach. Koro samoro kaka Itugo iye no? Mondo mi ODM chapani waduogo nyono ka joredio oseduogo mondo kik giginene. Koro we kik amere konga. Aparo ni Ruth kapok waduoko jawinjo wano, Fred owacho wach mar illegal immigrants. Ing'eni gima jo Kenya onego ng'e ni sirikand Biden odeport illegal immigrants moingo kata Trump. En mana ni Trump en ng'ama wuoyo. To jok moko kata ok wuo in action. But king'iyo statistics mag jok mose gol America maonge kalatese maber nyaka nche Biden odonji, hapa no oduoko ji mang'eny kabisa. En mana ni sirikande no kuo to Trump ting'e ni ne wache ma kata ni neno demonstration New York kane ji wacho ni ok gidwa ni mondo otim ang'owa ogolgi. Mar ariyo ni wuoyo wach mar integrity. Ing'e ni onego wang'i kaka chik mar Kenya mar election en gi chik mar USA. Kata ka de bed mana ni constitution marwa ne wakawo kuom jo America. But ing'e ni king'iyo American elections mokwongo en staggered. Nitiere midterm, then nitiere elections mineno ga bang' higni 2 nitie election mar House of Rep, mar senators cha en 6 years, basto mar president ineno ka en 4 years. State ka state nigi kaka gitimo ang'owa election margi kata chik mar election margi. Emomiyo idhi yudo kata sani kura manotimni nitie kata states motimo referendum to ok ding'e. Nitiere moko ma otimo election mar House Rep, nitiere motimo mag senator, nitiere moko mok otimo, nitie motimo nyaka mar governor. Koro iyudo ka mekgi gi en staggered. Mar ariyo, ka gin gitimo kura gi state ka state chiwo kura ne waonge ja IEBC madhi bet kacha cha mabo nyisi niya ni koro state ma kama mae kaka kura otim ang'owa owuok. Emomiyo ineno ka jofwambo nyalo kawo results ma project mawachi ni state ma kama kama wa call exit polls ma odhi ne jo Democrats, ma odhi ne jo Republicans. Koro ing'iyo tiwacho niya ka state nitiere kata states mani ineno battlegrounds miyudo ka electoral college ni kata gi ji 20, moko nitie kata gi ji 40. Koro king'iyo mano mage ma kiyudo ka gikwano, kiyudo ka ng'ato oyudo the magic 2, 270 tiwacho ni koro ma otimo ang'owa, mae ng'ama koro bedo president. Kineno House, kineno ng'ama oyudo magic 218 tiwacho ni koro kawo the House. Kendo mar Senate be en kamano. Senate ing'e ni be nitiere gi ji 100. Koro magi e gik mineno ka ging'iyo tiyudo ka jofwambo ema koro tiyo tijno mar timo ang'owa, timo exit polls. Koro nyalo yudo results nineno ka chieng' manolor kurano by gotieno no ji noseng'e ni Trump otimo ang'owa ema kawo, kata ka ne kweno pod nitiere states moko to ne ji nyalo ng'iyo mine projection. Iwinjo ka giwacho ni exit polls nyiso kama, to mano e gima opogore gi dala koni, nikech Kenya kae ang' nwarit results wuok e constituency mabi e tallying center Bomas mabed go magiwacho ni koka koro gitimo ang'owa gi add results ma koro wuog e 34A dhi e 34B dhi e 34C. Koro mane pogruok manitiere. Taparo ni magi gik monego walan gi jo Amerika mondo wang'e ni to wachimo kanye. Mane kaka wadwa tayo election marwa, koso pod watimo ang'owa, wadodok gi gik mane watimo cha. Ting'e ni Kriegler report to wantiere go. Kriegler report kisomo, nitiere gik mang'eny motenre gi gik ma timre e US. Kata mondo wabed gi IEBC 24 months to the election. Sani ineno ka onge ng'ama wacho wach IEBC. Weche omoko e doho kuchocho. Wabiro rito nyaka ka kodong' higa to wadhi e kura koka wachako lawre gi manyo commissioners. Koro mano e gima ineno ga ka miyo wabedo kama wantiere. Koro ka dine wan joma ber kowacho maber ni nitiere integrity e kura mar elections kocha cha, to mondo wang'i ane kocha cha nitiere kata mail-in manyiso ni an anyalo go kura Kenya ka taoro. Nitiere ng'at manyalo wuotho e gine polling station to vote kapok chieng' elections ochopo. Kenya ka kitemo mano tibiro wach ni kura nosetim ang'o, nosekwal chon. Aneno ka saa ringo matek mokalo. Daher mondo mi arwak ogandawa matudore kodwa kokalo e Radio Ramogi ni machiegni uru, kendo adwa ni wadonje e twakwa machielo. Kapok wadonjo e twakwa machielo, akwayo ni wamule kata wane moko kuom pichni kaachiel kod videos mag gik manotimore Homa Bay odiechieng' manyoro kanyo e mwaduogo godo. Chama marwa mar ODM en e okumba ma marwa. ODM e okumba ma marwa. En e kuot ma wadhigo kucha mamako go piny. To koro sani ka macha norumo cha to koro noduogo ni chama. Koro chama ema imako go piny e kura. Koro nitie wach mar kura ni osetimne kama kama to kochopo malo kucha to idhi kwalo malo kucha. Wadwaro ni wadin wach mar kwalo kura. Wadwaro ni mondo kijande oyud thuolo mar donjo ei chama. Uwinja? Kibande ema koni ema nikod muya motegno. Ka gimako chama maber, chama dhi maber. Hii chama ya ODM tumeipigania kwa hali na mali. Hii chama tulifundishwa namna ya kuiongoza na baba yetu Raila Amolo Odinga. Wale watu ambaye wanataka kuzungumza na watu wetu, na watu wetu si tunajuana, watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa huko Coast, watu wa Northeastern, watu wa Masai, hiyo yote lazima wapitie kwa baba na OD. Nyawang'aya akwainia ikawo itelo ne on behalf of ji te, to sana sana on behalf of mine. Kik ikuod wiwa, ting' party malo, that is one. Number two, deal gi sangwenya ma sama ji ochung' e party ka ni to koka miyi diel, ni to koka miyi pesa, ni to ok iyud certificate. Umetupea responsibility ya kuangalia mambo ya chama cha ODM, na kazi yetu muhimu zaidi ni kwenda mashinani na kujipanga na kupanga mashinani ili chama cha ODM kiwe na viti vingi zaidi za wa MCA, za ubunge na za Kenya nzima. Nyasino kata lamno noywayo jotelo mopogore opogore mag duond buch ODM mawuok e tung' piny ka tung' piny kendo ne gibago ne gichopo e nyasino e gwenge mag Homa Bay. Ne waneno jotelo mamoko kaka Aisha Jumwa gini. Debede ni giduogo e duond bura koso ngima mabiro kata future mar ODM nyalo bedo ni chalo nade. To in owuon nyakwar Ramogi Ajwang' kama intiere inene nang'o kotenore kod gima notimore e kaunti ma Homa Bay. Ken, in yiena mondo mi ane machak kodi kanyo kaka inene. Ewa wuoyo wach Amerika to nowuoyo wach Republican, nowuoyo wach Democrats, mago duond buche. Ne nitie nyaka moko matindo samoro ma be ji ne ok oketo maino kuomgi ahinya. Gima mokwongo owinjore bed ni wakwongo wang'eyo mokwongo, kata japiny owinjore bed ni ng'eyo waduto, en ni duond bura e mise mar dongruok mar piny ka piny. Omiyo pinje gi duto, obed Russia, obed kure, nitie ga duond bura ma nyaka bedi ma kanye ma jatend piny wuoke to kod jotelo mamoko. Debed ni ne oyaw piny alanda ma inyalo chung' achung'a tichung' achung'a to iyiero ji, samoro koro piny opong' kod lweny. Koro chanruok kokalo kuom duond bura en gima muhimu ahinya. Jo Kenya ka nokedo ne katiba manyien, kata mana motelo ne katiba manyien ni, inya paro motelo ne nitie duond bura achiel to ne oked motegno ma koro obedo gi duond buche mathoth. Kendo ma osemiyo Kenya go okang' e weche mag demokrasia. Koro duond bura en gima muhimu ahinya. Koro tegno ma duond bura moro amora e Kenya ka en gima owinjore bed ni wapamone. To kapo ni nitiere rach manitiere to pene nyaka wasiem mondo duond bura obed motegno, nikech duond bura koselose kata obedo ni ing'iye ga ni samoro en gir ng'ama olose to oduogo bedo gir jopiny gi jokanyo mage. Donge? Koro mar ODM ni anyalo wacho ni okang' ne gigoyo. Anya to king'iyo kaka weche osebedo ka nitiere machiegni ni e wach mar Raila Odinga mar dhi manyo kom mar kuku mar telo mar pinje riwruok mar pinje Afrika AUC. Ning'iyo ni samoro wuok mare no nyalo biro miyo duond burano mbekni kata bedo ma koro onge kod teko kata oteku ma osebedo ka entiere godo e kinde mokalo. To ma king'iyo gima notimore nyoro cha, kata en owuon kanowuoyo ne owinjo kowacho ni macha e chokruok maduong' ma gibedo godo bang' kane gibedo koda yie kata yierruok mar bedo gi jotelo moko mabiro bedo katayo duond burano e telo mamalo e kinde ma koro onge kodhi e piny mar Ethiopia kapo ni oyudo komno. Koro tegno mar duond burano en gino ma jokanyo mage to kata mana jo Kenya kanyakla ng'iyo ka gima maduong' mokalo manyalo biro konyo e tego demokrasia mar piny Kenya. Nyoro nyasi ne en mar rwako kata mar chiwo erokamano kata rwako e kom jakom ODM Gladys Wanga. Ang'e ni ne nitie weche mokikore ma kacha ni dibed ni en jakom ma Kojolo, mak mana ineno ka lokruok oduogo tim ema yango ni en jakom nikech ineno yierruok mane gibedo godo e boma Mombasa kocha e thuolo mokalo. To mak mana yiero madundo pod obiro. To gima nitiere ka en ni kane en nyasi mar rwake pacho kata chiwo erokamano kata sidhe ayanga, to neno ka en nyasi manoywayo jotelo mag ODM e konde duto mag Kenya. Ing'iyo ni jodito mag ODM go kowuok kuom ka Ogai ma Kojolo, Professor Anyang' Nyong'o ne ni kanyo, jolup jokombe mano Otiende Amolo mbunge to kaachiel kod ja mbunge machielo cha to kod jodito gi te magi to nochopo te to nyaka jokanyo mamoko machalo MCA senators gi to koda ka joma ne osedar e kinde mokalo kawuok e ODM machalo Aisha Jumwa kata obedo ni nowacho ni en to nosebedo nyako mopong' mochwe odhi oloso dak kamachielo to mak mana ni dalagi ka to pod nyaka noduogie nikech kanyo ema nopuonje siasa. Koro nyisi ni e waneno tegno moro ma itemo ket godo duond burani mondo kik owuore kapo ni Raila owuok modhi e komno mar AUC. To tegno mar duond burano ok en king'iye e yor siasa to onyalo bedo gima samoro ber ne ng'ato owuon. To kiduogo ing'iye e dongruok mar piny to de jopiny duto kata wan waduto wabed mamor kapo ni duond bura mar ODM otegno. Nikech ma nyisi ni koro kiny kapo ni nitiere gimoro midwa dhi law, ting'eyo ni joge gin gichung' e gima kama. ODM ni ochung' e gima kama, to duond bura machielo ochung' e gima kama. To kwabedo ni wada wuo duond buche piny maru, to kanyo ema wayude moko ma ichuogo achuoga tiwuondo ji ni mae e gima duond bura ni ochung'ne. Tichuoge kata kodong' dweche ang'wen moko to ji dhi e yiero, to kosechuoge kamano tiwuondo ji gi otese moko mondiki kisungu mamit, to ka gichopo kuchocho to gilokore koro gik ma ondik kacha cha opogore gi gik ma koro gitimo. Koro emomiyo ngirruok mar duond bura en gima owinjore bed ni japiny kete mahino. Ma kata ka wuon duond bura no ma samoro nochake, ochako koro ochako bedo gi wich teko moro kata wang' teko moro, te kata en inyalo riembe ma jokanyo dong' gi duond burano ma ket ng'ama chielo. Mondo wabed gi Kenya mwanyalo biro bedo ni higni para 30 mabiro ka koro abedo ng'ama jaduong', to abiro winjo ni ODM pod nitie, nyithinda moko, nyikwaya moko pod nitie gi duond bura miluongo ni ODM, ma mise mage en gima kama, gima kama, gima kama. Koro aparo ni tegno mar duond bura mar ODM e gima aneno nyoro cha en ranyisi ni kapo ni Raila owuok modhi Ethiopia to kare onyalo bedo ni oweyo telo kata oweyo duond burano e yo ma ok onyal yiech godo. Gimiwinjo Milly Odhiambo wacho kanyo ni ting' koro nitiere kuom jogo momi telo maduong'. Ranyisi miwinjo kowacho kanyo mar Gladys Wanga ma en jakom sani. Ni entiere kacha mondo mi oket ODM obed motegno. Weche miwinjo kowacho machalo sangwenya, joma osebedo ka gin gichung' achung'a e diere kanyo, ma kapo ni oonge to ber moro ma ng'ato nyalo yudo onge. Koro gin ma samoro iyudo ka gin e jokoto gi joma kama kama gi joma samoro osebedo ka chapo dongruok mar duond bura. E weche mag welo ma giwinjo kowach kanyo, ni kapo ni otiko en mar ng'ane ema oseloyo, e wuoyo wach demokrasia mar yiero ma piny Amerika. To maka gik mwanyalo somo mwawach ni yawa, kata kapo ni idwa mana wal ng'ato mondo okaw otiko mar ODM ni, dibed ni inyalo time e yo moro ma kata mana depe ok ogwe. Koro wang'iye e yo machalo kamano. Koro mago ting' ma koro jotelo masani nitiere godo. Anyang' Nyong'o nawinjo kowuoyo kawacho ni en owuon nyicha omiye ting' mar bedo ogai ma Kojolo mar ODM. To koro entiere kod chir kaluwore ni bende jakom momiye ma en Gladys Wanga neno ka gima, nenore ka gima en gi chia gi tegno moro manyalo biro konye mondo mi ota chenro. Nikech ne nitie ng'ur moko ma ka kacha motelo ni dibed ni samoro Anyang' Nyong'o ok nyal bedo gi teko mar del mar ringo ma ka gi kacha lemo momiye no. To kapo ni omiye tegno e toke kata samoro jogo moyier matene omiye mbi moro motegno, to kata en owuon onyalo biro tayo duond burani ma kata kapo ni Raila oyiero ni koro oweye duond burano chutho ma Nyong'o no otaye mochak oweye, ng'ama chielo chak taye weya aweya, to gikone wabiro chopo kama koro wan gi duond bura mok tho ma mise mage pod nitiere. Gima duong' ka ni kik ti kod duond bura kata joma oseyudo mbi kata moseyudo teko mag telo, kik gibi giti kod ma mar mondo mi gimany godo thuolo mag gi mag telo. Koro mano ema nyaka to bende jokanyo nyaka bedie motegno, nikech ng'ato nyalo biro bedo ni koro en e jakom mar duond burano kata mana ka obi otim yiero ma tarik 27 mar dwe ni endi mag kor gwenge, ni en omanyo mana thuolo mar bedo jakom mar ODM ni mondo odhi oyude otiko mare modok godo e kome kata mochako biro manyo godo lemo. Koro kanye ma weche pod biro gwere ma samoro gikone wanyalo biro bedo ni wago mbaka machielo ka ji ochomo yiero maduong' mabiro. Ting'e ni gima duong' mokadho en ni e kinde ma ji ochomo yiero maduong' to lokruok jabedie ni ng'ane dwa ni mondo odhi e duond burani nikech koro kocha nitiere kod mbi, ng'ane dwa ni mondo mi odar odhi e machielo nikech macha nitiere kod mbi. To kapo ni untiere kod duond bura motegno, to ubiro yudo ka kama koro ji dhi e mesa to un go duond buchu mudhi godo e mesa no, ma ng'ato ok bi pilore ng'ato achiel kowuok odhi negotiate kata mana odhi manyo lemo en owuon kende. Koro udhi kaka duond bura mantiere gi dwaro margi, mantiere gi mise maggi matayogi. To gikone kapo ni ji obedo e mesa makata ni pogo lemo mag piny, ti ifwenyo ni lemo mag piny ibiro pog mana kaluwore kod dwaro mar duond bura kanyakla. Ting'e ni duond bura ting'o ji mathoth. Koro jogi duto kapo ni dwachgi kokalo e duond bura ni owinji, to ng'isi ni kata ma dongruok nyalo biro landore e Kenya malach. Mopogore kapo ni ng'ato ochung' achung'a en owuon gi mare moro achiel ma entiere godo ma kodhi okawo gimoro tiwacho ni mano mare. Gima iwinjo kane Gachagua wacho ni jomoko nitie mane ochiwo ranyisi mar Amason Kingi gi duond buche mar PA. Ma en kaka nodhi to kata osemiye otiko mar bedo speaker cha en koro otieko atieka. Koro kanye mok owinjore bed ni Kenya chopoe. Ochopo e Kenya ma kapo ni duond bura oket motegno to kochopo kacha ni nitiere gimiwacho ewi mesa to kochiw gicha ewi mesa kacha cha to odhi okere ne ji malach nikech duond bura no duong' kendo omako ji mathoth. Kapok amiyo Roslyn kaachiel kod gavana thuolo, nyoro ne waneno welo mopogore opogore kama noting'o ji kaka Moses Kuria gini. Moses Kuria nongeko kata nolieko ni ndalo mabiro kata yiero mabiro moro nyalo bedo riwruok kata coalition modwa pogore kod ma osegabedo. Kapok asudo ne ei Roslyn gini, wanyalo yude kaka ne Moses Kuria wuoyo kaeto wadhi nyime. Is at 2027 a new nationalist movement, same like the 2002 Rainbow Movement is loading, na wale ambao wako na akili waingia ndani, kwa sababu kuna watu watalilia nje. In inene nang'o? Chenro en kaka wanene biro ne achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio. Seche mane clip no kata seche mane video no tugo, nitiere gima gavana owacho. Mowacho ne madwa ni mondo mi owachi nikech en ema miyo thuolo gi e lak sechegi. Wacha wacha kaka iwache mondo mi jopiny owinj kaka Ang'e ni inene. ok amung. Truthful. Awacho ni Moses Kuria pimo wi ji. Opimo wiwa. Ok wan nyithindo. En opportunist. Mana kaka iwinjo Nyarawila go bathe. Sani ang'o ma koro eka sani koro joluo ber. Sani eka koro Raila ber. E kind higni ariyo gi manyo otimore gi. Sani koro ang'o ma Raila otimo ma koro Raila ber. Koro mago to siasa mag pimo wi ji ma ok adwa donje. Chuny wach ka ema koro wadwa bire. Ken osekelo gini. To ing'e ni ODM en party mar nyadhi mar joluo. Mano en adieri mantiere. Ok en party Kiweyo mar joluo kende, party ka party nigi region mowuokie. Lakini king'iyo dage, king'iyo kuku mare, to king'iyo jok ma bende osekedo ne party ni ahinya mosebetie kuom thuolo mar ariya, en oganda ma kaluo. Kata odoko ni bade lach, lakini wiye kama wiye nitie, wiye ni Nyanza to tiende odhi ochuoyo kadho nam chumbi gi bedege mamoko. Mano en adier nikech party ka party Kenya kae En nyatiende ng'eny. Party ka party king'iyo UDA ibiro nwang'o ka kuku mare nitiere Rift Valley. Magi kaka gintiere king'iyo Jubilee gi kuma ne oaye gi gik mamoko. Aparo ni an gi weche adek manyalo wacho gima nyo otimore Homa Bay. Wach mokwongo en ni ODM nyo oloso nyasi maber. Kendo king'iyo kaka nyo gibago gik moko nyo otimore giluongo welo. Nyasi no odhi maber ma bende samoro ni iwinjo ka Jay wacho gi VOJ nyoro sama ne wago mbaka e toke makocha em joketa kata jok ni waonge kuno to iwinjo ka gikoni gino nyo odhi maber kendo kata pap nyo othiedhore maber ma dhok samoro ni inego mana gi lisasi. Nikech joyeng'o ne tin ma ka gidwa yeng'o mos mos achiel achiel ne nyalo kawo thuolo malach koro dhok igo mana gi lisasi gi lisasi gi lisasi to iloko gi ring'o tiende ni dhano nyo chiemo maber organization ne ber welo nyo orwak maber kendo aparo ni kata odoko ni jakom nyo odich to nyo oyudo thuolo mano nyisi kaka gini ne romo ni ne en romo mane important ahinya ne party to ne jakom nikech king'iyo weekend nyocha ne jakom nitiere e piny Addis Ababa to thuolo ni nyo oseyudo thuolo moduogo mondo mi o attend function maduong' machalo kama kata king'iyo sama nyo odonje to nyisi ni gicha en gima nyo ochuno jakom nikech nyo osegik kama koro ji paro ni gini ang' ne bo obiro adier ting'eyo ni jotelo gintiere ma nyo ni kacha ok nikech nyo gidhi e nyasi mar wanga to nitiere joma nyo odhi kacha mana nikech jakom nyo obiro madine jakom bed ni ne onge kata nolando chon ni an koro ok abi to nitiere sura manyien ni kacha mag jodito go ma samoro de ok ochopo kanyo ting'eyo ni kaka wuon party ka biro kata wuon dala ka biro nyaka ang' ng'at ka ng'ato orire mondo otim ang'o en be e picha omake mano wach mar mokwongo wach mar ariyo en ni jakom en jasiasa man gi lony mar ariya to kang'iyo gima nyo otimore Homa Bay cha to gi pacha gicha ne en function mar jakom moloyo kaka ne en mar wanga jakom ka dhi kawo lowo mondo mi odhi omak rech mar AU cha to nodhi manyo gweth mare kaluo Koro ne orango to ng'iyo ni ere ng'at manyalo dhi rwako nyasini to wacho ni ah, Wanga in ema nyo omiyi party chair lady koro rwak nyasini. Koro machacho ni itiyo godo nikech king'iyo ng'ama nyo okuong lemne ma nyo jodolo okuongo lemone ma nyo osidho kendo okwayo ne hawi maber nyo en jakom nyo okuongo okawo gweth gi dala koro no o recognize ni ah, kata kadhi to ayude gweth mar jowa mondi kendo ineno ko oketne lamo eka bang'e oduogo lamne Gladys Wanga governor bang'e mano chairman mar party chair lady mar party mana paro ni organization no nodhi maber kogik kanyo wach machielo matenore gi mani jakom mana kaka iwinjo wacho ni en jasiasa mar ariya ji ma Ken wacho no otemo ng'iyo ni kowuok oko dhi to oweyo party ma is united oweyo chama moriwore wang' achiel otemo weyo ka jodito ma en godo gi nyithinde dala ka e bende nyalo loso gi dhok achiel mak mana ni man to koro ibine mbele jakom bende riek nikech ineno ka e oketo gol gol jok mago punda biro nyisi ni nitie sama inyalo keto punda gol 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 en ni tegno mar ODM chien ka nikech ing'e ni party en mwandu gima miyo party bedo mwandu ing'eyo ohala ing'eyo omenda madonjo e political parties sama in gi jood bura mathoth sama in gi governors mathoth sama in gi senators mathoth to in gi mbi koro ok odwar mondo mi party owuore koro miyo kanyo ne jakom ogoyo okang' malach kaka wuon party nikech ot kata family ka mukore to ing'iyo mana ng'owa ing'iyo mana kaka dala chalo ing'iyo kaka dala chalo gimachielo ma ineno kanyo ochako timore kanyo ni kong'iyo ni kodhi AU kacha to odhi oketo jatend piny William Ruto kama tek nikech kane jakom dhi ka po ni ODM owuore ka to ng'eyo ni gicha kodhi obaye to kama odhi time ang'o kama oduogo chuo e tiende onge to ma ing'eyo ni jakom odhi kong'e ni party ni imara ma kata kopo nono kucho odhi obedo nodhi obet agwenya wabiro goye mbaka pile to chien pod tiende otimo ang'o En gi kama onyono lowo ma en gi kama onyalo duogo aneno ka Ken kona kanyo ni nokuong lemne Wanga kapod olemne ginene kapod ok olemne jakom mano is okay koro ong'iyo ni to ere kaka onyalo keto gigi onyalo keto nikech Ruth gima nie nyim jatend piny William Ruto sani en okang' achiel bang' ruchruok gi Gachagua moketo piny en neno ni to ere kaka jakom nwang'o kom mar AUC ni nikech ka jakom ok onwang'e to jakom duogo diyo ne pap pacho ka to jakom bo oseloso strategy mowacho ni wang'ni to ok oket gigi e okapu achiel kendo wang'ni ber ni yiero mar AU cha dhi telo ne yiero marwa ma macha ka ok odhi maber tiduogo itiekori ma kode gi ka to kama koro abirie en ni e weche mag siasa nyo gino odhi maber kendo nogore maber nitiere ji ariyo ma nyo oloso e function no mana amako gima nyo giwacho to gin ka giloso achiel kuomgi maning'e ni jakom loso ji nyalo loso mang'eny kata ka ji odhi e keny kata e nyombo lakini ng'at achiel ema biro wacho wach mabiro tucho jodala nitiere wach ma nyo Junet Mohamed owacho Jamigori Jamigori nyo owacho wach maler to nowacho wach mantiere gima nyo omiyo owache nonuoyo wach kaluwore gi sakilo manyocha nogolo ne wajumbe ni kata odoko ni koro watiyo machiegni gi piny owacho to ok oyiene ng'ato ang'ata mondo mi odhi direct ir sirikal kidwa dhi kuno to nyaka iwachnwa nang'o midhi wacho gi piny owacho tidwa dhi sa adi tidhi omo ang'o tiende otemo wacho ni kata odoko ni watiyo gi jogi kata wamiel gi jogi to nitiere jomoyie miel eka jomoko miel bang'e ka koro thum sama oguro osedok chien mana kaka iwinja wache kendo ne ochako wacho ni jakom ng'at maloso ni onge ng'ama wuoyo kuom inheritance mar jakom kata ni ng'ama kawo kar jakom wacho ni kanyo kitemo mulo to warakore ma kodi mowacho niya kombe mamoko kombe mamoko matindo machalo mag Wanga gini gi mano dhok ma en manyo otiyo godo machalo mag Wanga gini gi to unyalo lara lara lakini kar jakom kae to kik wuoye interpretation mar gini en nang'o mokwongo sama owacho ni ok oyiene wajumbe dhi direct kuom sirikal ni tiende niya en ema oomo kok okelo ok oyieni mondo mi idhi om direct to mae bende tenore king'iyo kata mana kaka siasa mar Yoko Gachagua nyo otimore to nyicha nineno gik moko ma be nyicha ne gore oboke ka in samoro nitie jok moko ma nyicha nodhi to ok oduogo miyo jomoko iwinjo magi ok wechega gin gik mantiere koro otemo ng'iyo ni discipline ni e party ka Nikech ing'e ni ka ng'ato samoro nyalo dhi lodho mare direct. Onyalo dhi to ng'ani lodho, ng'ani dhi lodho mare. Ang' samoro sunga moro nyalo donjo kuome. Koro mae ma gidwaro ni mondo mi discipline obedie e party kae. Nikech ing'eyo ni sani ODM to gi jatend piny kata telo mar William Ruto tiyo machiegni kabisa. To mana kaka nineno chon nodwa bago gi ka kweth moko nineno ka noringo telo State House kocha. Jogi dwaro yo ma ginyalo manage godo party. Gidwaro yo ma ginyalo neno godo ni ok ng'ato ang'ata manyalo dhi ndhedhore ni an atim ang'o, an abiro gi ma. To mogik mondo aweye ne nyar Awila, kama koro nabede disappointed ka pok awacho mogik to nitiere bende wach ma nyo Millie Odhiambo owacho. Jaod bura ma Suba North. Nyo owacho e wach Sangwenya. Nyo owacho ne Wanga wach moriere tir ka en kanyo nikech ing'eyo ni Amilo wachega kaka en. Nyo owacho ni party odong' e lweti. To kik uti gi party mar neno ni samoro ka dhano biro chomo nomination kacha to nitiere samoro nyaka ng'i ni to in ang'o mibiro go iwuotho nade eka miyi otiko. Nowacho kacha. Iting'ori nang'o? Iting'ori nang'o? Iwinja. Magi gin gik koro nitiere luoro ni po nono ka jakom dhi kocha to samoro jok modong' gi samoro ka en kom mar MCA tibiro ng'e ni to in e line up mar governor, ok awach governor Gladys Wanga, e governors mamoko gi, nikech mano e gima timore, nikech Wanga to ber. Aya. Koro samoro ibi ng'i ni to in e line up mane. Koro magi luoro mantie. Koro aparo ni Gladys Wanga gi kweth mare nigi teko ma gin gi tich mapek mar temo duogo confidence kuom weg party gi jogo madwaro chung' sani nikech Ruth ing'e ni sani jok madwa chung' oseng'eyo. To ikoni ni to malo kucho tibetie nade? In ere ng'ama itenori godo? Ere kaka ibiro yudo gini? Iwinjo ka ng'ato wacho ni nitie ng'ama party dhi lando to gi ng'ama IEBC dhi lando. Koro mogik ma samoro nye ok omora en ni opportunity ni nyo bende jotelo gi nyo onego ti godo thuolo mane gin go ni gi address e weche moko mag jopiny bende. Achiel kuom gima nyo onego gi address kata narito mondo awinje ka jatelo moro wuoye en midhiero ma sani okwako sekta mar thieth pacho ka. Nikech gima nyo omiyo agombo ni giwuoye gini, jakom ing'e ni sani odich. Lakini otiyo pata gi dhoth gi jatend piny William Ruto. Koro samoro nitiere weche maparo ni kaka governors gi jotelo manyiewo nie ground mawinjo pek ma mine ni godo sani. Kendo naparo ni nikech gini ne en nyasi mar jatelo mamiyo ma en governor, to governors gi bende ema ogero osiptende ma sani nigi midhiero. Ruth, ing'eyo ni sekta dhier mane sekta mar thieth sani dhano neno matek. Parie miyo modhi osiptal ma idwa ni odhi okonyre sani tinyise ni pod ok oregister e SHA. Kata oregister system ni down. To odhi e pala. Miyo ni biro nyiso nyathine nade ni a nyathina we kata jumbe ariyo rit matin hori mondi sirikal pod loso gik moko gigi pod ok oikore. Ichune nodhi to giminyise ni ka pod ok odhi oyudo thieth to chul cash. Magi gin gik mamulo jopiny kuom sami winjo wawuoyeni. Nikech iyudo ka kata thieth mancha ng'ato nyalo yudo gi NHIF, sani kuong inyisi ni pedh pesa iket piny mondi. Pesa ni, iyudo ni ng'ato dhi uso puothe, ng'ato dhi uso diende, moro ma samoro nonyalo chwalo godo school fees moro. Koro jopiny neno matek, to napenjora ni kare jogi, gin to jopiny mane ma giwinjo. Bang' goyo siasa, nonego gikwanyie weche ariyo adek moko masanja. Kaka insecurity ma wawacho cha. Bende ne giwach kacha. Nikech bang' miyo jopiny le, manyo jopiny ochamo dhiang', ma gimadhi e gigi, ma koro gidok. Kawuono piny oru. Japiny man gi jatuo e osiptal, mantiere e osiptal samoro Homa Bay kanyo, mantiere osiptal Siaya, mantiere osiptal Kisumo, motamo ok dwa thiedh ng'at ma jatuo ne sani, tidwaro siling 20,000, oyaw WhatsApp group sani ma ok nyal. En ng'at mane madhi loso wachne? Aparo ni ma en wach ma samoro anyalo keto osimbo mar kaka wanene ne jaod bura mar Rangwe. Lilian Gogo. Lilian Gogo kanyocha ne nitiere Kawangware, aparo ni Kawangware, to nyochomo jatend piny tir. Aparo ni ncha nene achiel kuom miyo mowuok oko kendo lose gini. Mowacho ni wach ni gima timore e ground, wamama wanaumia. Akuru marachar nopie wiye. Nopie wiye. Mowacho ne jatend piny kata aparo ni Nyo otimo gima ber kabisa nikech owacho ne William Ruto e wang'e ni wananchi wanaumia. Koro aparo ni ne en thuolo mondo mi wayudi ni to ere kaka inyalo tem sund jopiny, tem sund piny owacho mondo mi ging'e ni wach midhiero momako sekta mar thieth nikech mogik, Nyarawil, nikech asego mogik mang'eny, en ni king'iyo kaka ne sirikal Uhuru Kenyatta ne oregister wach mar huduma, gineno, wach mar huduma namba ne ndalo 2 kende, jok opong'o ot kamoro amora to ne giregister ji nono. Kane SHA ni gidware mondo mi ji migrate mapiyo kamano, ang'o mano mono gitime kaka notim kata mana Huduma Center cha ma ne giregister ji nikech pesa wate ma pod itiyo godo, to jogi ne wuotho e ude nikech dayo moti, Ruth mantie, ji monyuongo kacha idwa nyise mondo odhi oregister gini e internet, kidhi e cyber System. Ja cyber koni system ni piny odwaro 300 300 ni bang' registration kodhi ni koka system ok nyal thiedhe. Koro aparo ni ne en thuolo bende ma jotendwa no miss an opportunity mar loso e wi jopiny, to jopiny bende giwegi bende ne oling', nikech sama ne gigo koko ka gishangilia josiasa kaka loso, mano bende sama ne giwache ni NHIF, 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 SHA. SHA, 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 nikech gigo otenore sama ma wuok. Koro ne en thuolo maber number 1 kuom siasa ne gigo tik, lakini kogik kuom gik mamulo jopiny gi maendeleo to ne en iwacho ni siasa ka liech, gik mamulo jopiny ka puoyo. En kaka wanene biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio. Ang'o momiyo chairperson loso nyasi kapok acting party leader oloso kata deputies? De bede ni nitiere okang' kata kwano moro mane ok ogo maber kanyo. Kopogore kod mano, Babu Owino osebedo ka wuotho kata osebedo koteno ok ochomore ga gi weche mag siasa tir kuom ndalo moko buora. To kane ochopo odiechieng' manyoro, nineno nyasi kaachiel kod mau manorwake godo. Maa debe ni nyiso ang'o? Nyaweyo ma. Ok apar ni nitiere gima nyiso. Ing'e ni nyasi to en mana ng'ama bago nyasine. Aparo ni chairperson mar chama noneno nobag nyasine. Mokwongo en ng'ama miyo. Mondo mi noyud position manoyudono, nyaka be koro teg jok ma miye. Tema ni iwinjo ka Milly Gesa Gesa ne nyise ni koro komni ok en aena kom mikawo. Ikelo be joma miyo nitiere kodi. Koro nyaka ing'i kaka itayo chama. Koro aparo ni nong'iyo position ma entiere mar chairperson no, kendo kaka governor be mokwongo mar Nyanza mamiyo. Koro aparo ni ne en opportunity maber mar bago mondo otim ang'o, mondo okel ji kamoro achiel. To nineno kata kaka ne joma ne wuoyo noyawo chunygi kendo kaka nowuoyo. To an aparo ni mana kidok e gima Fred osewachi, neno kata Babu Owino kanobiro ni neno kaka norwake. Manyiso ni telo masani en mar rawere. To sani kata kaka ne ODM wacho ni gidwa timo grassroots mass voter registration mane gitimo ni ineno ko e tale notemo kata jiwo jopiny kotemo ng'iyo ni to jok mage ma registered voters, wajumbe. To an aparo ni ok nonego dhi e wajumbe nikech mondo iyud ticket nyaka ibed life member mar chama. Koro aparo ni nafasi no nonego bed ni dhi kuom japiny mondo ging'i ni to jopiny adi mosedonjo ang'owa e chama. Mar ariyo dine ginyiso kata jopiny ni nyaka nyiew watim kura mar 2022. Ka wang'iyo registration mar jochama, sani koro ne kane watimo kura ne wan gi ji machal kama, sani registration osekelonwa ji ma kama. Koro ing'e ni mano be jiwo japiny. Wacho ni to kara chama mar ODM ni nitiere kaka nyuolre piny kae. Koro an be nyaka tim ang'o? Adonji. Koro magi gik maparo ni bura ni nok otimo ang'o, nok otego nikech de ginyiso japiny ni wan wase register ji ma kama. Target wa en kama, kata kaero giwacho ni youth en 1 million. Onego bed ni mano target magi surpass. Giwach kata ni mane magidwa. Nikech target be nyaka iket mamalo. Mondo eka kata kok iyude to nitiere kaka in mbele kachacha. Ni ineno bang', especially bang' manche Gen Z owuok. To ni ineno kaka nche gisebet ka giyo. Manyiso ni ne gisekwalo ng'wech. Sani gin e jok mane onego bed ni chama koro focus ahinya mondo owach ni Gen Z manyocha owuok gi. Waneno ka koro gin jok ma enlightened. Waneno ka gin jok ma nitiere gik ma gidwaro. Koro gin be mondo wakel gi e mesa kae mondo gin be giwach margi. Koro kata event manyoro an da neno ka gikelo Kasmuel. To macha ne en mana dhok achiel. Dine wanene rawere mang'eny mane imiyo platform kata manyiri ma chuo mabe koro biro wacho ni wan wadonje ODM nikech achiel ariyo adek. Ni neno kane wachako chenro ni wasebet kowuoyo ni Republicans nochung' ne ma, Democrats nochung' ne ma, Green Party nochung' ne ma, jo Independents nochung' ne ma. ODM ok en chama mochako kawuono, en chama mosekomama kata kane imiyo ID to sani ODM nigi ID. Ma sani ka dine gichung' to ginyiso jok madonje ODM ni ang'o momiyo idonje chama mar ODM. Benefit en mane? Ideologies mage maywaye ODM. Nikech pile to wasebet kowacho ni chama manitiere Kenya ka gin ga chama mag wuon chama. Kaka koro sani dang' wacho ni ODM en mar Raila Amolo Odinga, UDA en mar William Ruto, Jubilee ne mar Uhuru. Lakini ka ODM dwaro sani ni mondo gi recruit ji nyaka gi change pattern. Nyaka gintie giket ideologies ma rawere bro identify go. Ne gin gi manifesto mar 2022. Sani manifesto ne monego bed ni king'iyo ni to ang'o mane wanyiso japiny. Momiyo japiny nyalo donje ODM to ok donje Ford Kenya to ok donje UDA to donjo mane ODM. Koro bura manyoro mane gintiere godo cha, mane gik mane onego bed ni gitimo ang'owa, ginyiso ji ni koro kaka wan ODM wadwa restructure, wadwa bedo vibrant. Magi gik mabro timo kata kwatenre gi sirikal e broad based. Mana gimineno Fred wacho wach health. Mane en gima omako ji te. Makiwuoye timulo jopiny. Makiwuoye timulo japiny. Mana kaka ineno Amerika be kane ineno ka Trump ne wuoye wach mar gima mako japiny kaka LGBTQ, tiyudo ka ji te ne wuoyo kode nikech nitiere jok moko timo ang'o? Ok omor gi gima timre. Koro kaka ODM, Dino wacho maber ni wan kaka ODM, wadwaro ni mondo ka en medical, to osiptende ma wantiere godo chal nikech apo ni kata mesa kae wantiere kae ka ipenjo ng'ato ka ng'ato ni to in relative ni mane mosedhi e osiptal mar kata county moyudo thieth madwarore. Ng'ato ka ng'ato nigi story ne. Ibro winjo ka ng'ato ka ng'ato nigi statistics mar ng'ato notho, ng'ato nokoyudo thieth maber, nobedo misdiagnosed, noter nitie equipment mane onge. Magi gik madine waneno ka jowa wuoye. Wach mar ndara, magi gik madine bed ni jowa wuoye. Sani endi ODM nigi minister mar energy. Sani ema dine gibiro bura cha mano bag cha ma giwacho ni sirikal kaka ne Opiyo Wandayi odonje. Magi e projects nyocha nche en Sondo Miriu. Magi gik madine ginyiso jopiny ni kuo Sondo Miriu kuma ne entiere cha, mae kaka project mar Sondo Miriu no bro make sure ni blackouts mantiere mang'eny ka nitiere kaka koro substations nitiere mikelo, transformers mantie richo iloso, manyiso ni gijiwe sirikal kaka nche Raila wacho nang'o ni gijiwe ei sirikal. Joho ne nitiere kanyo, minister mar mining. Kuonde mage ma wantiere gi mining, ineno ka nitiere shida mang'eny. Ncha neno picha moko kane wuok apa ni Migori manche gine mines ka Kevin. Koro security mar jogo ni nade, exploitation manitiere kuonde go ni nade. Nyocha sirikal okadho chik mar sugar bill, ma sani koro en chik. Idhi nyiso japiny ni chik koro wantiere godo. Mae kaka sirikal oketo ma obiro bedo gi sugar fund, gi development fund ka training ginigo nitiere, Kenya Sugar Board duogo. Koro adieri koro king'iyo kamano tineno ka en bura ma kata ka antiere ok aja ODM tadonje ODM. Nikech sera ma uso na cha olombi olomba. Mbadi notemo koro oloch Kimira cha. Koro ing'e ni Mbadi notemo kaka minister, but ing'e ni Mbadi nosekawo kom momiyo ang'owa Wanga. Koro ing'e ni en kama koro entiere cha en ok obi go siasa. But koro Wanga to koro miyo ang'owa mantle mar goyo ang'owa siasa. Koro magi gik madine wanene burano malombo ji mondo otim ang'owa odonje chama. Koro aparo ni going forward wan pile pile wacho ga ni wagolo maoni wa. Kaka wanene. Kaka wanene. Koro ka ging'iyo to mane koro mbaka ma koro nyaka wago kadhi mbele. Mondo koro kik wanyis jopiny ni koro ing'e ni wan sani wan e sirikal. ODM wacho maber ni gin pod gin ODM kacha cha gidong' gi sera gi ka. Sera gi go emonego bed ni gi convince go ng'ato ka ng'ato ma kata an kama bet abo wacho ni adonje ODM nikech gik ma gitimo achiel ariyo adek. To nyaka be ging'i leadership mar rawere mondo ging'i ni sani gik moko lony. Ka jok ma sani lead kata Trump nyo ineno ka wuode ema ne lead. Byron ema ne nie TikTok to timo podcast gini to ji luwo. Koro mano e gima nyaka gimbe ging'i sani niya siasa olokore ok en siasa machon cha. Koro kaka utimo siasa u nyaka ubed ni en mix and match mar old gi new. Kata ikike kamoro Ta- e kamoro ka. tikike then transparency be nitiere tapa ni Milly nogoye maber. Milly nowacho maber ni kaka koro wango donjo kacha cha nyaka ong'e ni en leader mar all. Nyaka koro owuoth e steps mar jok manowuok ka mondo ginen to joka ka no succeed nade. Ne gin reachable. In sate nitiere minyalo yudo japiny, japiny yudi nade, japiny nyalo keto pache nade. Ma owuoye comfortably mone ni kae takelo pacha to chama otimo ang'owa owinjo nikech mano e kaka chama bedo vibrant. Koro an aparo ni magi gik mane aneno kacha cha to gima nomora ni aneno Aisha Juma gini kane duogo manyiso ni gimbe ging'iyo mbele. Gineno ni ODM ni nyalo bedo chama ma kendo duong' ka wadhiye Yiero manyien. yiero manyien. Kata William Ruto ma koro gimakre godo no dipo kochako duogo dong' en founder mar ODM. Dipo ka waneno mana ka 2027 embo chung' ang'owa e ODM. Nyarawila ma bende- ikelo gimoro kanyo ma ok onego we odhi. Nitiere nikech ing'e ni sama wan ka e Ok onego we odhi. Yes, sama wan ka e to nitiere gik ma bende jopiny Onego kalie monego winje. Nyarawila owuoyo kuom wach mar stima. Anyisi ni stima osiko lal e kor gweng' ka gweng'. Stima ipimo ka yath. Ma kata kijana moro moyawo dukane moro mar welding kamoro mathin e chiro Sondo kanyo kata Kadongo kata en mana Ramba kar gi Ken. Nyathi moro ma okete stima ne moro matin ma samoro okete gire mar welding kanyo. Stima lal saa achiel tang' oduogo odhiambo. Odhi wuoth kamiyo modhi por. Eka ang' stima ni timo ang'o? Eka ang' stima ni duogo. Mae gima ne waparo ni samoro Opiyo Wandayi dine bedie. To nolosie nikech ing'eyo ni kiwuoyo kuom unemployment onge mar tije en gima okwako Kenya mangima to kaluo bende ok oweyo. Koro nonego bed ni giwacho ni ei joma ncha nodhi e piny owacho gi ere okenge ma gidhi keto ma party dhi keto mana kaka iwinjo awinjo ni wawacho ni jakom sani tiyo machiegni gi William Ruto. Ere kaka okenge mag tije Moses Kuria mani iwinjo anyisi ni pimo wiwa cha ema nyocha ne nitiere kae gi wach mag industrial park ka mano odhi oyawo kuonde Siaya kacha noyawo moro akia nosendiko ji ginene ji adi matiyo kanyo. Koro mondo mi bang' ka jopiny osewuok e rally cha to ka piny oru kawuono kaka iwinjo wawacho ni to gine gi hope. Hope ni ema ne Trump ouso ne jo Amerka manyo omiyo gone ombulu. Jatelo nyaka bed joma chiwo hope ni bang' ka dhano osemiel ma dhano osetura jawa ma dhano oseteng'ore maberie to gine gi hope moro ni migawo mar thieth kiny dhi betie maber nikech gima party watimo. Kidhi e sekta mar somo ing'eyo ni lecturers sani ogomo, doctors cho osechiwo warning ni dhi bet marach to sama gigomo ni gigomo to sekta mar thieth no already thieth no onge. Koro party bedo mana kaka Nyarawila wache ni to kapok adonje e ODM ni tadonje ber mane ma party ni dhi kelona nyime ka. Koro magi gin gik ma nye ok gilose kata oloko ni nyasi to ne ber budho ne iye ber taparo ni odiochieng' machielo ginyalo keto gik mamulo jopiny mbele nikech chandruok gi midhiero mokwako gwengewa sani ok bi rito 2027. Gin gik ma nyaka warakrego sani to nyaka losgi mana sani to nyaka gibed addressed sani. Kaka wanene thuolo ema de tama, thuolo ema de maya wang'a. Kata kamano nitiere gimoro madaher mondo mi jowagi ogekie mana matin. Nyocha ne migosi Raila Amolo Odinga osidho ayanga ng'we dhi laro kom mar AUC. Debede ni gini osechako mako ng'wech koso nitiere ng'ikruok moro mapo nitiere kamoro. Nyakwara Mugia Jongo kang'eyo ni in owuon kama intiere inene nang'o? Kapok adhi mabor ahinya akwayo ni mondo mi wange ange kama tin nikech thuolo mayowa wang'wa matek mokalo. Tang'eyo ni wach nyuolo wach. Ken Muga, ng'wejni ose gain momentum, osemakore maber. En gari mosewuok dhi, en ndege mosemako yamo, yiecho yamo koso. Aparo chiegni gowo nikech wadong' mana gi dwe moro achiel to gi bathe matin. Dwe mar ariyo koro Wach morumo. moketi tieke. Kama ochope ni oseringo ahinya kendo apani wasewuoye kuome ahinya. Gima nitiere ka ni gima ne waneno ka Raila otimo Ethiopia cha, no temo mana lero gik ma odwa ni mondo obi otim. Mak mana ni gik mane olero kata onge manyien ahinya nikech en ng'ama kaka jo Kenya wang'eye kendo gik mochung'ne bende wang'eyo. To joma nitiere pinje maoko to dibed ni samoro gin gik manyien e itgi to joma ong'eyo Raila kata pinje mong'eye bende nitie moko bende ong'eyo gima ochung'ne. Koro apani gima nitiere ka ni mana ka Jane owache juma mokalo cha kata jumbe mokalo manok chien en ni king'iyo kom ni en kom ma siasa mare bet opogore nikech gik mang'eny ing'iye iye. Nitie wach mar din ka, nitie wach mar tudruok e kind pinje, nitie wach mar sigu kata winjruok e kind pinje, nitie wach mar dhok miwacho. Koro weche ng'eny. Nikech Kenya king'iyo, Kenya ng'ene siro gi riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe AU, EAC. Kendo gin ma gidhire ahinya mondo mi ochwe kama onyalo kawe lemono. Kendo king'iyo bende piny machalo Djibouti ma bende nitie kod jachung' Mahmoud Yusuf ma bende keto teko ahinya te campaign mare. Nitie larruok madhi bedo e kinde kanyo to koro weche dhi tudore maber kata dhi tugo ahinya king'iyo kaka chenro osepangi mag campaign. Mak mana ni gima pod duong' ma nyaka japiny ng'e ka ni opogore gi siasa moro mwago ma oko kani. En ng'e ni gima wadu miyi gi gima wadu machielo cha tuoni e gima dhi ng'iyo ni to iyudo ombulu kata ok iyudi. Ka Kenya nitie gi tudruok gi Algeria to ng'e ni samoro Morocco ok nyal bedo mamor nikech samoro Algeria gi Morocco ok winjre. Koro mago gin e karata madhi tugore kacha. Ka samoro ja piny Djibouti Yusuf wacho dho Arabu to nitie piny moro mawacho ni ng'ane wacho dho Arabu agombo ni mondo wati kode nikech wanyalo wacho kode dhok achiel. Samoro kanyo Raila ombulu nyalo gwenyo. Samoro piny Arabu cha gi piny Djibouti cha bok winjre. Koro piny Arabu cha wacho ni kata bed ni wacho ng'ani dhok achiel to kwa winjre gi Djibouti ni kare koro wami ja Kenya. Koro weche thoth kanyo mamiyo ka jatend piny William Ruto gi kweth mare ma ochiwo koda ka jatend migawo mochung' ne chenro mag tudruok e pinje maoko gi jagoro mogirore gisebedo ka giwuotho ahinya ka gilombo jotelo mag pinjegi nikech mago e joma dhi go ombulu. Koro gima Raila owacho cha to en mana nyisowa ni to en ang'o gini mochano mar dhi timo. To mak mana ni siasa machielo mitugo e bwo mesa cha ento koro bet odhi opogore matin. Nikech ang'e ni gisego kode okang' mantie kama gisechope kode. Koro gima duong' mwarito sani en ni to ombulu biro bedo nade. Naneno ka en bende nochiwo thuolo kata ne jomamoko ma samoro dibed ni laro komno to nochopo e nyasi mare mar sidho campaign mare. Kendo owacho ni ka nitie ng'ato ang'ata ka to kaw thuolo mondo iwuo. Kendo ineno ka ja Algeria, nyar Algeria ma bende laro kom mar jalup jakom mar AUC. Noyudo thuolo en bende wache makore. Mano nyisi ni kata mana mano kende nyalo miyo samoro Algeria no biro gone Raila Odinga kura kokalo kuom jatend pinygi. Koro mago gin mana yore ma itemo lomb godo pap kendo nyiso demokrasia ma samoro jatelo Raila Odinga ochung'ne. Nyaka chop sani anto apani gino to oselose ne Raila. Kendo tiyo kod Raila e kom mar AUC sani omiyo AUC obedo kod mbima kuom higni mathoth mokalo go pod ok obedo go. Samoro komni osebedo ka nitie to kendo ji ok osebedo ka wuoye. Koro apani donjo mar Raila wang'ni to gi campaign moket kanyo to gi picha momiye apano konyo komno. Kata bang' Raila AUC biro bedo ni en kom maduong' mokalo. Ma in inene ni gini to oselos ne Raila. Gini oselos ne. Mano Ken Mugai kaka onene. Aonge gi wach Ken. Gavana ndesna mana matin kapok aduogo ir Nyauyoma. Aparo ni kama ten keneno, kama Ken keteno. Onyalo bedo ni ing'eni nyalo gi kama ineno gimoro e kiyo. Ineno ring'o e kiyo kama, lakini ok inyal geme gi e kiyo. Chuno ni nyaka iluor kata ito kiyo. Koro en wuoth mabor, en wuoth machiegni lakini pod onyalo bedo mabor. Ok wanyal kawo gimoro amora for granted. Nikech ing'eyo ni sama koro dhi gik to regional interest mar region ka region ema koro dhi telie. Jo West Africa dhi ng'iyo ni to ere jok ma ere candidate ma dhi ng'iyo interest gi. Nikech ing'eyo ni gisebudhe gini. To king'iyo West Africa kacha gin pinje moko mathindo thindo to ging'eny. King'iyo kama oting'o Guinea Bissau, Equatorial Guinea, Gabon, Mali, Togo. Gitindo thindo to ging'eny ma inyalo riwo pinje 10 koka romo gi Congo, size mar Congo achiel. Pinje 5 ibiro riwo ka romo gi size mar Kenya. Gitindo thindo kanyo to ging'eny to pinye mago ombulu. Kuchi Equatorial Guinea to pane ongo. Koro piny ombulu go kacha gi piny ka piny. Koro miyo mae biro ng'iyo ni to regional interest mar jogi chalo nade. Machielo michak ing'iyo kanyo ma samoro jowagi nyaka ng'i ni to experience mar campaign team mar jakom ni chalo nade. An gi pacha to dincha nang'iyo dincha yore duto ne nyalore. Mak mana koro ok ong'eyo lakini Uhuru Kenyatta dobede gini. Kaluwore gi lony mare To kaluwore gi kaka ineno ng'wech mosetemo wuotho sani e pinje Afrika gi, but koro mago jodito gi jok mapango gino emong'e emong'eyo nikech ng'at madhi nyombo bende ema yiero ng'ama tere e nyombo. Ok dang' iwach ni "Ah, an be awuok abiro. Koro aparo ni gima timore kanyo nyalo bedo ni ochiegni lakini onge gima inyalo kaw for granted nikech interest mar pinje jowagunda gi pinje jorochere gi be ni kanyo. Koro oting'o interest mang'eny lakini kuom sani to mana kaka Kenya mana kaka Nyarawila wache no en ni tie jakom achiel ni iye. Kaka Ken Muga wacho. Ken Muga, nikech Nyarawila bang'e ni dhi wache Nyarawila kamano. wuoyo sana. E Nyarawila bang'e ni dhi wache kamano. Nyarawila be dhi wache kamano. To en awacho ne in advance. En nitie jakom achiel ni iye. Koro kaka odhi choro machielo ni, nikech bedo ni tielo achiel ni iye ok ochuno ni isedonjo. Nyalo bedo iye, to koro machielo ni nyalo wuok oko, kata tielo man oko ni nyalo donjo iye. Tug of war. Mano iluongo ni Frederick Ogweno. Wacho kacha ni inyalo neno ring'o, ring'o ni inene ka en e kiyo, yore ariyo minyalo yude godo. Luor mondo mi kawe kata ito kiyo ni. Mane manyalo bedo matek kata mane manyalo bedo mayot. Aparo ni jowetena osegoye to aparo ni kama Raila koro nitiere iluongo ni the home stretch nikech wadong' mana gi December Ndalo. kende January to apani koro en mana koro revisit jok manyiche isewuoyo godo ni to kura no pod intiere godo koso ionge go. Ing'e ni kura ni en mar heads of state manyiso ni kata ka giwuoyo kodgi mana sama koro gibiro dhi go kura cha eka obiro neno ni adieri jogi ni kodwa koso onge kodwa. But king'iyo 10 point plan mar jakom taparo ni jakom nigi agenda maduong' ma elaborate mar jo Africa ma ka nitiere jok manyalo buy into manifesto ne no then aparo ni en ng'ama dhi loko Africa nikech kineno kata weche mag reforms okawo motegno weche mag mon gi yudhe entiere godo okawo motegno weche mag open skies ni ineno kata ja Botswana president manodonjo manyien cha kane penjo ni ang'o momiyo joma wuok Europe America imiyo access mar donjo e piny to ja Africa ma wat ja Africa to ni mondo odonj e piny to kendo en aena shida. Koro iyudo ka magi gik ma wuoyo to the issues manitiere e piny mar Africa. To kama an aparo ni nomora kabisa en kama owuoye wach mar ni wawuoyo kaka jo Anglo Africa. Ing'e ni sani wan gi francophone gi anglophone. To en nowacho ni wawuo anglophone. Anglo Africa. Anglo Africa. Manyiso ni wan Africa achiel. Wa unite, wa negotiate gimoro achiel ma gima nyalo pogowa en mana boundary gi kaka wawuoyo. To kik bed ni ka koro sani kawuok nadwa dhi South Africa to en wach matek malich moyudo kaka anyalo dhi timo ang'owa dhi Europe. Wach mar infrastructure kendo mano miye ni nosekwanyo ng'wech kaka ne en envoy mar infrastructure. Koro iyudo ka magi gik mong'eyo. Koro aparo ni gimodong' en mana ni mondo koro heads of state madhi go kura go o commit mondo gimbe gine vision ma entiere godo mar Africa no mondo gimiye chance no mondo otim ang'owa olok gik mosewacho ni entiere godo no. Koro an aparo ni kama pod wantiere sani en mana koro ing'e ni ng'ato kata konyisi ni adhi miyi kura ok irit nyaka chieng' kura idok ga ire ipenje ni to Iparo ni pod gin wantiere wacha. kanye. Koro kaka no launch mar East Africa cha pod ochako odog mana e leaders mag East Africa ochako odog mana e leaders moko go kik obed nowacho ni I believe nadhi timo ang'owa adhi yudo gini taparo ni kama gintiere no to en gi head start. Mana kaka ne Ken owache bende Fred nowacho kacha ni ang'eyo ni Nyarawila dhi wache kama to owache e yo mopogore to mak mana ni mano to e gima owacho. Yiena uru mondo mi aduok erokamano makende ne johera mar chenro mar kaka wanene kokalo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio. Aduoko erokamano makende kuom bedo kodwa kendo wago mbaka makende. Ken, erokamano mathoth wuon Keila kuom twak mong'ith mokalo samoro oganda nok ong'eyo mano. Erokamano makende. Fred, mano gavana maonge kod county. Erokamano ahinya. Ageno ni Budget wan go. Budget nitiere. Budget wan go portfolio Awang' maonge. ni obo bedo godo 27. Itamo wacho mogik kawuono. Wach mogik, wach mogik. Aparo ni nitie wach ma important kabisa mogik seconds matin en nyithindo ni dala. To sama nyithindo loro kane ng'iyo report kata nyithindo matimo KCSE ni nitiere midhiero gi gik mang'eny mayudo nyithindo. Ahinya nyithindo manyiri. Aparo ni wan kaka jonyuol to gi ji te kaka society nyaka wang'e ni to ere kaka wanyalo rito nyithindo gi e yo makare mondo mi kibi yaw school kendo January to nyithindo madonjo e secondary gi nyithindo ma dhi nyime gi school Ngimagi odhi kare ma ok orochi. Gik mang'eny timore. Nitie joma samoro ng'ato odhi otieno sani ma be koro rawere matindo dwa winjo ni gimbe gintie. Samoro ng'ato odhi e thum, ka odhi e thum kucho oting'o beti. Gik mang'eny timore ma samoro nyalo ng'ado ngima nyithindogi ma ok owinjore. Nitie bende mana jok ma samoro gin nyithi sikul gi ema gineno ma nyathi sikul ok one. Aparo ni en gima ber mondo mi wang'i ni to ere kaka wanyalo rito nyithindo mondo mi kibi yaw sikul to nyithindo kik yaw sikul ka nyithindo jogamo remo e yo ma nwaneno kata nyithindo konyore godo sama itimo penj nikech ma mana statistics ma sama ni itimo penj ni to thuolo te ma ok timie penj nyisi ni nitiere kaka nyithindo jogamo remo to yudo iye kata nyithindo e sama ok owinjore. Koro ma en kinde ma sama wan gi nyithindo, ng'i nyathi wadu kaka nyathini. Mondo kik wabi waginene wabi wadonje gimrach. To mogik en puoch gi pak ne Walter Nyambaga. Ineno ka nyicha ne Osidhe. Osidhe. Mano iluongo ni Awuol Tindo. Dholuo oingo, olwenyo ka idhore ma idho yien. Osiepna Walter Nyambaga, puoch gi pak ahinya. Kanyo omedo osimbo. Erokamano ahinya. Kanyo ema nabire wachni mogik kata kamano onge owacha. Wuon Keila, wach mogik minyalo wewa godo odiochieng' ma kawuono Ken Muga. An mara en puoch ne Nyamrerwa. An dala aneno ka Nyamrerwa ne thuthni kata mondiko ji e SHA. To gima nafwenyo ni sirikal ne ok ochiwo tiegruok makare kata ne Nyamrerwa. Nikech nochuno ni koro nyaka gibi dala kanyo joma ne owinjo ni antie. Wakony kata mana adek achiel adek. Koro sirikal be kik buoga buoga jogi. Gimbe nyaka migi tiegruok. To migi kata mana gima ginyalo wuotho kata ka piko moro oketni kata gima chielo minyalo bilo nikech joka wuotho e miere samoro inyalo wuotho gi kech tiwuotho muda marabora to samoro mano ok ibed makare. Koro sirikal ong'i ane mano to en puoch gi pak. Uma Wachara ma wuod Rangwe ondiko kaka wacho ni jopiny ne ok oling' e wach SHA ne gihero sup mane ni kacha mane nyalo miyo wich wil. Uma Wachara osiepowa kabisa. Jawinjowa kabisa. Erokamano Uma. Erokamano Uma Wachara. Sup nopoto. Roslyn, wach mogik. Amba parona tiro mar Walter no mokwongo congratulations. To mar ariyo apa ni gima japiny ok ong'eyo ni SHA regulations nowacho ni ka in e NHIF to onego bed ni bedo transferred automatic. Manyiso ni japiny onego ng'i ane simbe kane osedonjo e SHA. Koro kochuno ni nyaka itim ang'owa i register. Kane in e NHIF to en automatic ok idhi tim kata wan aparo ni ji te noyudo ka Opogore Nyarawil, opogore. We akonyi kanyo matin. Gima sirikal owacho opogore nikech iyudo ka ninwang'o message to kidhi register sani kaka wuon household an ase register tiyudo ka kata an mancha ne an e NHIF bende chuno ni ikuong register to sami register ni inyisi ni nyaka jaodi kuong register ma bende nonwang'o message ka jaodi ose register eka inyalo mede. Koro gima nyicha ne giwacho e message nikech dine bed ni en ena kamano de onego bed ni joma dhi e osiptal te man gi NHIF githiedho. Tiyudo ka gima ne giwacho cha aparo ni nyaka giwuog oko mondo gichak gi clarify ni to message manoyudi cha en e mogik nikech iyudo ka message yudo to chuni ni nyaka register nikech iyudo ka joka dwaro gik moko te miket kacha eka gitabulate e machine mawacho ni idhi chulo pesa maromo kama e. Ma gipenji kwan nyithindi, tich mitiyo, wabiro wuoyo e wachni malach, odi en od mabati koso en od lum, koro en lo, in gi dhok adi, in gi diek adi, inyiedho gi gokinyi koso inyiedho godhiambo. Gigi te ibi ketni. Koro Nyarawila kanyo nitiere Koro miscommunication aparo ni mowuok. magi gik mane to ma sirikal nyaka wuog oko nikech regulations en chik. Kane gikadho ma giwacho ni ka in e NHIF to en automatic ni nyaka idonji. Ok ochuno ni kane koro gi transfer to kendo nyaka tim ang'o Nyaka achak register adhi kendo. kendo mondo a register nikech koro nyisa ni kaka an machulo ne jonyuolna. Jonyuolna onego bed ni gino en automatic. Yes. Kendo ang' wachak kendo ni kendo wachako gine mondo gidhi kendo gidhi giket thumb gi mondo gichak registration to niche gin e system kendo ni chulo pesa gi mane gichulo no nodhi Macho kanye. dhi. Koro aparo ni magi gik ma nyaka be wapenji sirikal to mantiere no nyaka giwuog oko mondo ginyis japiny nikech ing'e ni sani chal ka gima ging'iyo joma nigi salary nikech ma salary emineno ka giwacho 2.7 jok maonge salary tiketo kanye. Koro aparo ni mano en achiel to mogik en wach nek. Aparo ni ka nchi neno wik mancho okadho ne wafwenyo ni penj ne ikwalo kendo ne ikwale gimiluongo ni telegram mane ineno kane wagolo jo media nogolo expose to ne jo telegram o suspend telegram but penj ne nitie mane uso kacha cha. Koro mano penjrie ni kaka janyuol kata japuonj manyiewo penjno to miyo nyathi. Future ma nyathino nitie kanyo. Nikech sama osekwalo penj mokadhono, obiro yudo course mok onyal timo ang'o? Ok onyal Ok onyal timo. Koro aparo ni wasirre gi keto nyithindo mondo osom. Kik wang'i ahinya kwalo kura, kwalo kwalo penj penj, gi grill nyithindo mondo Mar kal okadh penj. mondo okadh penj. Nikech mano to e gima timre kata sani mano e gima timore. To jok mong'e ni timore be onego tim ang'o? Onyis authorities. Nitie neno gima notimre Homa Bay. Nitie jopuonje mane ojuki mane timo mano. Koro mano in idwa timo mondo skundi odhi malo to nyithindo gi ti i destroy future margi. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Roslyn, erokamano ahinya Ken Muga, erokamano ahinya Fred, mano gavana maonge kod county. Yiena uru mondo aduok erokamano bende ne senior J Bonyo, nok onyal bedo e chenro odiechieng' ma kawuono kotenore kod achiel ariyo adek. Victor Otieno Makajuma, erokamano ahinya kuom miya thuolo mondo mi ata chenro ni e loyi odiechieng' ma kawuono. Wiya ok nyal wil, kod duoko erokamano ne Solomon Atito ma bende nitiere korka nyakalondo kuom taye kendo kete e yo makare. Ne jogo picha, ne joduol, erokamano mathoth kuom keto kendo kuom bedo kodwa e chenro mar kaka wanene odiechieng' ma kawuono. Ne director wa Obado, erokamano mathoth, itiyo tich maler, waduokoni erokamano mang'eny. Kik imuki tudori kodwa kendo wuok tich manyien, thuolo machal kod mano kwa bokeloni chenro machielo mar kaka wanene. Awiye lwedo mabeyo mokalo lwet Joyce Oduor e chenro makende mar Mbaka Oromo. Iluonga ni Ruth Otieno, nachung' e lo Victor Otieno Makajuma, oriti uru masani. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa ariyo okinyi, kik bayi. Otinda ni ji ohero nikech mogo matedogo, mogo mar dole. Oyom, opilore, otedo mandas, otedo nyaka sambusa. Dhi los kodo ot. Erokamano mare. Bro, kwani ulikuwa una expect kushinda? Nilikuwa tu najaribu bahati, Iganje kuna venye umeipangia. niende pale showroom niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Halo, wape top shot. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya kigen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Kidwa yudo werni kaka skiza tune mari, dial star 860 star 418 hash. Par ni Citizen e od jower duto. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For 9 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, 139 bob. Hizi zote ni less than 2000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir mor. Okay. Nwach en gir radhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Nyakwara Ramogi Ajwang' ageno nokinyi mari dhi mbele yo makare. Akaw thuolo makende mar rwaki e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Wantiere koda mana dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano Nyakwara Ramogi Ajwang', okinyi ma kawuono wadwa twak kotudore kod laro kom mano mar riwruok mar pinje mag Afrika. Ahinya ahinya kotudore ni chieng' tich abich juma mokalo, ogai mar ODM Raila Odinga ne osidho ayanga mano lek mare mar bedo jakom mar duol mar riwruok mag pinje mag Afrika. Nyasi manotimo e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Nitiere chenro mopogore opogore ma Raila Odinga ne owacho ni obiro bedo kotimo ne pinje mag Afrika kapo nono ni oyudo koma kata oyudo lemo mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Kane owacho kanyo ni en lek ma entiere godo en mar neno ni pinje duto mag Afrika oriwore kumoro achiel. Gi kama ochope gi sani, wang'e ni yiero ibiro bed ka itimo dwe mar ariyo higa manyien, mano higa mar 2025. To bende nitiere joma opogore opogore ma bende olap dhog gi ndong' ne komno mar bedo kata lemo mar bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika. Ka waketo maino marwa e Raila Odinga, ang'o madwarore mar mondo mi wabed kod piny Afrika ma kanyakla? To kwang'iyo kit kaka Raila Odinga osebedo ka telo e pacho kae, bende mano nyalore? To bende pinje mag Afrika nyalo yiere kod duol achiel ni en emoromo bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika kose oyo? Mano emomiyo okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kod wendo e studio marwa e county ma Nairobi kae. Antiere kod Benedict Arwa. Benedict Arwa en jalony e winjruok kod pinje ma oko kata diplomacy expert. Oyawore Benedict, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya Joyce, achiewo maber to in? Amba chiewo makare machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak mar okinyi ma kawuono kama Raila ochope ni kod lek mare mar bedo jakom mano mar duol mar riwruok mag pinje mag Afrika. Bende onyalo adiera kaluwore kod kaka no ochano gik mopogore opogore mano wacho ni miyo obo timo ne pinje mag Afrika kapo nono noyiere. Erokamano kendo ahinya Joyce. Kaka kuma wasechope ni, aneno ka gik ma kaka ne campaign team mar Raila, gik moko te mane the campaign team mar Raila owacho ni dhi timo in terms of deadlines, aneno ka dhi maber. Mano nyisa ni the campaign is on course, kendo gik moko te chenro ka chenro mar campaign mar campaign ne Raila yudo kom mar AUC dhi mbele maber. Koro aneno ka nitie nafas maduong' mar Raila yudo kura. Mar ariyo, Aneno ka kineno the 10 points mag Raila, gik mane owacho AUC, then ing'iyo the main competitor mare ma en ja Djibouti ni. Iyudo ka ja Djibouti manifesto ne wacho gimoro achiel, en reform, reform mar AUC. Lakini king'iyo the side mar Raila Odinga, iyudo ka en gi points, kendo en gi points apart from the reforms, en gi gik moko kaka Uniting Africa, nitie kaka infrastructure, visa. Koro nitie gik mang'eny miyudo ka Raila nitie go ma mana kaka jo, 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 jomosewuok ka nowacho keto Raila mbele ne jok moko te molerogo. Koro an aneno ka the campaign mar Raila is on course kendo gik moko timre te maber. Yes. To kopogore kod mano, gino maduong' mang'eyo ni kinde mathoth pinje mag Afrika osebedo kod gombo mar mondo mi gibed ane kod Afrika ma uloso kod duol achiel. Mano miluongo kanyo ni United States of Africa. Lek ma Gaddafi ne nitiere godo kendo nochake e higa mar 1999. Mano dwaro ni pinje duto mag Afrika oriwre kanyakla, obed e weche mag timo ohala kata weche mag wuoth mar mondo mi iwuog e piny achiel idhi e piny machielo. To wabed kod kanyakla moro kata tudruok moro. To wang'e ni mano e achiel kuom gigo ma Raila Odinga bende gombo. Bende nyalore kata ang'o madwarore mar mondo mi wabed kod United States of Africa? Lek mar bet gi United States of America ok ochakre gi Gaddafi. Lek ni nochakre chon kata kapok countries noyudo the African countries noyudo independence. Lakini wanyalo ng'iyo ni nitie ng'ama iluongo ni the president mar Ghana, the former president mar Ghana nochung' kabisa mar dwaro ni mondo the Africa obed gi the United States of America, lakini ok notimre because at the independence na wantie gi two groups, the Casablanca group mane dwaro the United States of Africa, then na wan gi group miluongo ni the Monrovia group mane dwaro, it was still speaking to the United States of America, lakini na ging'iye in terms of regionalism. Gi kama sani wan go, iyudo ka wan gi 8 regional groups. Koro iyudo ka the approach mane the African Union okawo na en the regionalism approach. Koro the regionalism approach, the 8 regional economic groups nonego bed ni koro dhi biro then form the United States of America, giwuoyo gi dhok achiel. Aneno ka lek mar the African Union obed gi the United States of Africa ni wawuoyo gi dhok achiel osebedo ni ok timre niwach gik moko ariyo. Achiel, the influence mar pinje maoko, especially the United States of America. The United States of America, kata king'iyo the time of the fight between the Casablanca group gi Monrovia group, gin ema ne gidonjo kanyo mane giwacho ni ginyiso ji ni oh, the president mar Ghana dwaro ni mondo en ema obed president, koro kik uyie wachni. Koro they frustrated gimoro mar the United States of America. Another thing, nitie gimiluongo ni sovereignty. To Raila nowacho gino very fluently. Niwach African countries gifeel ni ki idhi mi ungana gi pinje moko, tidhi bet gi gimiluongo ni idhi lose your sovereignty. Manyiso ni idhi miyo a group miluongo ni supranational organization, supranational organization obed ni en emoteloni, to pinje go ok dwa. Koro sani gi mondo wabed gi the United States of America of Africa, of Africa onego bed ni okay, en lek ma matek mondo iyude to tek mondo wabed gi like a government of the United States of Africa tek. Mano to ok anyal wacho ni en gimoro ma manyalre. Gima nyalre en ni the AU can be strengthened ma koro obet gi chia, obet ni kowuoyo to owuoyo gi a lot of strength. But mano gimo mondo wayud mano onego bed ni wadwaro a strong leader. A strong leader mana kaka Raila is strong. The chairman of the AUC onego bed ni en ng'ama winjo miwinjo gi pinje moko kabisa. Ma kidhi ti iwuoyo gi piny mar Algeria kata iwuoyo gi piny mar Djibouti kata iwuoyo gi pinje moko Tanzania, to inyisogi ni mae kaka wadwaro ni mondo wadhi. Ti idhi yudo ka they can buy to that idea because of the respect ma in go. Koro aneno ka Raila is one of the factors manyalo bet ni nyalo strengthen AU ma bed ni the AU African Union owuogi dhok achiel. Lakini ok apar ka en gi oteku kata onyalo bet ni owacho ne countries ni koro waweuru sovereignty, gimiluongo ni sovereignty, koro wabed gi one government miluongo ni United States of Africa. Mano to ok nyalre king'iyo kata kaka history odhi, ok nyalre. Wan wasekawo step, the African countries nosekawo a step. They had abandoned the issue of the United States of Africa mane gikawo gimiluongo ni the regionalism kata gimiluongo ni functionalism approach. Ema iyudo ka kanyo wan gi EAC, SADC, ECOWAS, COMESA, ma sani koro wan gi tripartite iluongo ni EAC, SADC and COMESA obet together. Koro maybe ka these eight regional groups odhi moungana ma koro wanyalo bet gi, koro giwacho wanyalo bet gi gimiluongo ni the United States of Africa, lakini ok ane ka mano biro in the near future. To kopogore kod mano, mana kaka imulo kanyo ni wantiere kod riwruoge mopogore opogore, wang'e ni wantiere kod mano mar ECOWAS, wantiere kod mano mar COMESA, kaachiel kod mamoko. Raila Odinga e kinde mane oloso chieng' tich abich kama koro nolero kata noyango moko kuom gigo mobok timo ne pinje mag Afrika, nowacho ni obiro temo mar mondo mi one ane kaka riwruoge ma kamago nyalo konyo e chwalo chenro mago mag AUC kata chenro ma biro bero kata idwa mar mondo mi giger wang' apaya moro manyalo riwo pinje mag Afrika kumoro achiel. Kata kamano, kinde mang'eny wang'e ni laro kom mar AUC osegabedo gino ma wanyalo ng'iyo pinje mag ntiere imbo mar piny Afrika kaachiel kod pinje mantiere ugwe mar piny Afrika. Kata kamano, bende ginyalo winjore ane wang'ni mar mondo mi adier adiera gimi jal ma owinjore mar mondo mi okaw kom ma kama, nikech wang'eyo ni nitiere jomoko bende malaro kom ni, wang'e ni nitiere ja Madagascar, nitiere ja Djibouti kaachiel kod jal machielo mawuok e Mauritius. Mauritius. Bende ginyalo yie mar mondo mi koro ng'ama gimiyo piny ni e kom ma kamae en gino ma gimiyo ng'ama nitiere kod mbi kata ng'ama nyalo tayo Afrika e yo makare ma ok ging'iyo ni owuok imbo koso owuok ugwe mar piny Afrika? Mano gima nyalre kendo aneno kotimre odhi mbele. King'iyo the campaigns kata king'iyo the gik ma evolve e campaign ni, iyudo ka all the pointers point at one direction. Pinje support Raila. Mano is the fact. King'iyo SADC, mano the Southern African Development Organization ma piny kacha, piny miwinjo kacha en South Africa. Tiyudo ka South Africa support Raila. Ma koro gin gi en ema it's very influential in the southern part of African. King'iyo the side mar west, idhi yudo gi ECOWAS. ECOWAS kacha, pinje miwinjo kacha en Ghana gi Nigeria. Pinje go te support Raila. Kidhi north, north wan kanya gi organization miluongo ni UMA, but organization no is disunited niwach kanye ma idhi yudo countries like Libya, idhi yudo countries like ginene Egypt. Koro king'iyo Libya, Libya sani nitie civil war, nitie two groups magore kacha. To king'iyo Mali, Mali be, in fact Mali ok dhi go kura niwach obedo suspended niwach gik moko mag dhaw madhi e country go. Koro Egypt ok nyal wuok outrightly no support Raila. Actually Egypt kowacho ni wan wa support Raila, ng'e ni ginene Ethiopia ok dhi gonwa kura, ok giwinjre. Koro onego bed kata king'iyo the list ma sani support Raila, Egypt gi Ethiopia have been strategically left. Koro Egypt can't come outrightly ni we are supporting Raila, but naneno Raila kodhi in that country. Koro aneno a situation aya kidhi the Central African countries ma wan gi ECSAS, wan kacha gi Central African Republic, wan kacha gi piny moro miluongo ni Democratic Republic of Congo ma be is part of the EAC. Tiyudo ka those countries be most of them, or rather some of them, support wa. Koro aneno ka these regional groups, regional organization, regional economic organization, aneno ka gibedo mobilized mondo gi support Raila. Of course, wate wang'eyo ni sani Raila ok en candidate mar Kenya kende, Raila en candidate mar the East African Community ma pinje aboro ma make the East African Community already ose support wa. Koro the East African Community kanyo waseketo SADC kacha be wantie kanyo gi countries ma support wa led by South Africa. King'iyo the western part, Nigeria gi, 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 gi Ghana be support wa. Kidhi north they are very quiet because of gik masenyisi. Aya, kidhi the eastern mago wasewacho, central wasewacho. Koro aneno ka gik moko the pointers te point towards our favor. En mana ni kura to koro ibiro ng'e mana ng'ama osegochoni kosego kura. To bende wang'e ni kura kinde mathoth igoyo mana kod jotend pinje mago mag Afrika. To kopogore kod mano, kwatemo pime ratila, kopogore kod Raila Odinga, mane wasewacho ni nitiere joma opogore opogore, mano jal mawuok Mauritius, wantiere kanyo kod Djibouti kaachiel kod Madagascar, ma bende laro kom mano mar bedo jakom mar riwruok mag Afrika. Kwatemo keto gi e ratil, wang'e ni kila ng'ato nitiere kod strength mare e pinje mopogore opogore mowuoke. Kendo ang'e ni jotend pinjegi bende sirogi mar mondo mi giyud kom makamano. Kwang'iyo gigi duto, bende Raila nitiere kod higher chances, kose seche moko nitiere ng'ama nyalo biro kanyo ba pusre yombe ng'wech? Raila nitie gi higher chances. Akia nang'o miyo jo Kenya luor kata jaluo luor. Niwach king'iyo the four candidates, mano king'iyo Mauritius, king'iyo Djibouti, king'iyo Kenya, the only candidate mobedo supported gi a regional organization en Raila. Manyiso ni Raila, the regional organization ma front Raila, Raila is not being fronted by Kenya as a Kenya country. kende. Ok en Kenya kende. Raila bedo fronted gi the East African Community, ma wan gi pinje aboro: Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, the Democratic Republic of Congo, Sudan, I mean South Sudan gi Somalia. Pinje go te giwacho ni wan wa support Raila. Onge candidate moro amora ma koro wanyalo wacho among the four mosebet ma koro iwacho ni wan wabedo ibedo supported gi a regional group. Mano mokwongo. Kendo kichako ing'iyo kendo, Raila also is the only candidate ma sani osebedo supported gi 19 countries. Nitie pinje 19 osewuok mowacho ni wan candidate wa en Raila Amolo Odinga. Onge kendo, onge candidate moro kendo apart from pinjegi. King'iyo ja Djibouti, idhi yudo ka Djibouti kende mosebet kowacho ni wan wa support our candidate. King'iyo ja Mauritius, ja Mauritius, Mauritius kende mosewacho ni wan wa support our candidate. Lakini koro kiduogo ka Raila, tiyudo ki iwacho ni pinje 19 osewacho ni wan wa support this candidate. Then king'iyo pinje mosewuok kawacho ni wan wa support this candidate, gin pinje madongo dongo. Nigeria, ok inyal wacho ni Nigeria en piny matin e Africa. Aya, koro kata koro waduogo the substantive issues, kwaduogo campaign point, gik ma jogi dwa timo ne jopiny. Raila asewacho ni nitie gi 10 points. Ma mano wan gi infrastructure kacha, wan gi the unity of Africa kacha, wan gi gik moko kaka visa, visa free, wan gi opening the skies. But king'iyo the major competitor mi ma en ja Djibouti, Ali Mahamud, iyudo ka en owuoyo to only one thing, ma en reforming the AU. Lakini reforming the AU is just a part of Raila's manifesto. Koro kata king'iyo gik ma Raila Odinga dwa timo ne jo Africa, iyudo ka gin gik ma ong'eyo kendo gik mosebet kanyo kotimo. Ka is about unity, osebet ka odhi e pinje moko magore to otemo kelogi together. King'iyo the issues of infrastructure, kata kowacho kaka ineno kaka owacho ka onego bed ni the Africa bedo united gi infrastructure. En gimoro mane osebet kotimo kanyo. Koro is talking out of experience. But ja Djibouti Kenya luoro ni wach owacho dhok ang'wen. Owacho Arabic, owacho English, owacho French, owacho Kisomali. Lakini wang'ni ok ane ka pinje dhi to that direction. Gimomiyo awacho kamano, ok ane ka gima piny dhi wacho ni an koro awacho French, koro adhi gocho ne ja French. Gimomiyo awacho kamano en ni Rwanda, Burundi gi Democratic Republic of Congo gi Central African Republic, magi pinje mag gin ginene francophones, giwacho French, but gin gisewuok hadharani giwacho ni wan wa support Raila. Koro dabed ni wawacho ni ati koro pinje ma wacho French dhi support ja Mahmoud, Ok no ok da giwuok kamano. Aya, king'iyo kata pinje mawacho Arabic, most of pinjego gin pinje ma ok dhi gocho, auchiel of them ok dhi gocho. Sudan ok dhi gocho, osebedo suspended. Mali ok dhi gocho, Niger ok dhi gocho, Gabon ok dhi gocho, Guinea ok dhi gocho. Koro kata ka bed ni wawacho ni koro waluor ni o jo Arabic koro dhi gocho ne ng'atgi, nitie gidhi gi ginene tielo auchiel kosegol. Koro ok ane gima onego bed ni ja Kenya luoro. Adwa ni mak na parono gi kanyo wakaw yueyo madundo gi sani kwaduogo moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere godo bende abobedo ka wasomo bang' yueyo mwakawo gi sani kik idhi mabor. Min shabiki na nadeku place tena. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Timpiyo, gochne laktar. Akwayi. Waluong laktar nang'o? Nyaminwa, gochne laktar sani Ang'o sani. marach? Nyaminwa, ok en an. Seri matuo kae. Ser dendo chwakre? Let's open big doors that harbor progress in all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4 pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from 2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama twak otudore kod laro kom mano mar riwruok mar pinje mag Afrika. We asoma ne ote moro kae mano mar Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Raila donje donje gini kod advantage of head start, head start. Wacho ni Raila ni kod almost 20 nations ma ose confirm ni miye lwedo. Koro ka African nations gin 54 to almost 6 of them aren't eligible to vote because of some technicalities. Koro jokwan ogol ka ogol kaeto omed 20 nations then oyud answer. Raila already a new AUC a new AUC chair en Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. En wacho ni Raila koro oseyude kaluwore kod kwano ma igoyo ka otudore kod pinje mabiro bedo ka luto ombulu mano ne jogo ma laro kom mar riwruok pinje mag Afrika. Kata kamano e kinde mane Raila Odinga timo kata ne launch mano nini ma, iwacho kanyo ni ne sidho dwaro mare mar laro kom mar AUC. Nomulo gimoro kanyo ma en gino mok wanyal koso mok watwaki, wach mar rowere, nikech wang'ega ni kinde mathoth iwacho ni rowere ma kata Kenya kae ging'eny ahinya. Nowacho ni e pinje mag Afrika bende rowere ema thoth ahinya, to koro ber ka ijiwo rowere ma kamagi e yor manyo tich, nikech kinde mang'eny iwinjo ka rowere gidwa wuok mana e pinje mag Afrika ka gidhi e pinje maoko, mano pinje ma onge kata e Afrika, mar mondo mi gimany tije e pinje mag jo Arabu kaachiel kod pinje mamoko. Ere kaka onyalo konyo e nyuolo tije e piny ma, e pinje mag Afrika mondo rowere manitiere e Afrika oket mana lony maggi e Afrika kae mok oter lony e pinje mamoko? Koro king'iyo gima timre e Afrika, adwa winjra kode. Iyudo ka wawuok Afrika, Africa to kendo wan e jok mang'eny in terms of rawere, wan ema in terms of the youth population wan ema wang'eny zaidi, but wawuok Africa to wadhi e pinje maoko ni wadhi manyo tich. Gimomiyo mano timre en ni wan a continent manitie gi raw materials. Koro gik mwa export, the trade ma wa involve go en mana the raw materials. Koro most of the countries in Africa waonge gi gik miluongo ni manufacturing industries. Koro kata king'iyo the manifesto mar Raila, weri gi AU, the manifesto ne mane en go Kenya in 2022 kane gilaro kom gi President Ruto, gimoro ni odhi keto gi manufacturing, odhi kelo manufacturing industries was key to him. Koro aneno ni gimonego bed notimo en nowuoyo gi the government officials, then oketo a situation, an economic situation ma encourage entrepreneurship. Entrepreneurship mean ni koro an ng'ato kaka an anyalo biro gi gimiluongo ni a manufacturing company. Koro ka biro gi a manufacturing company to ng'at ka ng'ato nyalo tiyo kanyo. Koro onego bed ni wa encourage the policies ge monego bed ni oketo kacha en policies that encourage entrepreneurship, weche ohala e pinje mag Afrika. Mar ariyo, onego bed ni oketo owuoyo gi other countries, EU and other international organization like EU, the United States of America and all that, mondo wabed gi gimiluongo ni investments. Kar mondo wakaw raw materials water UK kata US ni mondo obed processed in US, to jogo, those companies, onego bed ni biro in our countries, onego bed ni gibiro e pinjewa. Koro ka giketo koni, ka gibiro koni, to koro ja Kenya kata ja Africa ema dhi bedo employed. Yeah, koro those two policies aparo ni they are very important, encouraging gimiluongo ni entrepreneurship ma wanyalo ng'at ka ng'ato nyalo ginene biro gi company ne then thrive, then encouraging gik miluongo ni direct investments kowuok e pinje maoko. Yeah. Aneno ka David Ogol wacho kae ni Joyce, an pod aluor e kom mar AUC ni samoro kodek bayowa. Ka bende Charles Ogoe kawuok Rairi bende wacho nawinjo kaka jalony wuoyo to wacho ni to gima chanda ni Raila donge biro weyo ni omaye kaka osebedo ka otimo pile. Openjo penjo kanyo to bende nitiere weche moko maliekore ni nitiere kaka seche moko nitiere joma siro mano jal mawuok e pinyno mar Djibouti. Wan kaka jo Kenya ni nitiere ni siro jal mawuok e pinyno mar Djibouti, en adiera kose ooyo? Koro gik moko ariyo. Jok mawuok, we respond to jok mawacho ni gin gi support ja Djibouti to gin jo Kenya. Mano fuo maduong' mapok achako aduogo aneno. To bing'e ni giwacho ni gi support ja Djibouti to wang'e ni jatend piny William Ruto kende ema dhi dhi luto gocho. ombulu. Then jok ma iyudo ka wacho ni gin gidhi support ja Djibouti, kata kidhi e social media e mbui, iyudo ka jok mawacho kamano gin mana jo Kenya. To king'iyo kata jo Kenya gi, gin jok ma jo Kenya ma pok nogocho ne gi, pok nogocho ga ne Raila. Koro magi jok ma pok nobet ga gi Raila, magi haters mag Raila from the word go. Koro ka respond ne jawinjo no, AUC onge ng'ama nyalo mayi kura. Koro kacha koyombwa, to yombwa e yo maler. Kacha ok inyal wacho ni there is rigging kata ni ang'o. Ma en mana kaka the United States of America Electoral College. Inyalo pime gi electoral colleges. Ma wan wagocho ne jok madhi go kura. Chal ka koro wan koro kaka Ruto. Wachal ka gima koro wasegochone. Koro en kodhi kacha to ogochone the president mar AUC. Koro kacha en 55 states minus 6 jok madhi gocho kanyo ing'eyo. Koro en ni wadwaro 32 candidates, wadwaro 32 presidents mondo ogochnwa. Already wan gi 19. Jawinjo ok onego bed ni luor niwach wan wadhi kacha ka wan gi ji 19. Jok moko donjo kacha ka gin gi ji achiel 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 achiel. Koro an ok ane gimomiyo bed ni wabet gi luoro kata matin. To bende kata kopogore kod mano, Raila bende osingo ni obiro bedo kokonyo e yo makare mar tieko kech. Kaachiel kod ngaji ma kinde mathoth wasebedo kwaneno ka pinje mag Afrika nitiere godo. Mano nyalore e yo machalo nade? Nikech kata e piny Kenya kae kinde mokalo chien waseneno kaluwore kod lokruok mar chal mar kor lwasi, ahinya ahinya pinje mag Afrika ema jathoro hinyore. To wayudo ni omenda ma kata pinje maoko singo ne pinje mag Afrika, moko kuom gi ok or, to kata koor to moko tin, ok konywa e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi kata climate change ma kinde mathoth ema kelo weche mag oula maywero ji kaachiel kod kech kaachiel kod ngaji ma kinde mathoth hinyo ji e gwenge mopogore opogore, ok e Kenya ka kende kata e pinje maoko. Mano tinyalo ked godo e yo machalo nade? Climate change, wanyalo kedo gi climate change in two ways. Gimiluongo ni mitigation gi adaptation. Wa mitigate. Mitigation en gima chal kama. Wang'e maber ni climate change nitie. Kendo ka nitie a lot of drought, nitie seche ma koro wang'iyo ka drought nitie ahinya, wang'eyo ni koth ka chwe to wadhi bet gi flood kabisa. Oula mang'eny manego ji. Koro ok onego bed ni oula negowa to kendo drought negowa. Onego bed ni wakawo achiel to waloko mondo obed ginene ochung' ne the other. Koro koth kobiro to onego bed ni waketo infrastructure moromo mondo watap pini. Ineno pini koro kwaketo sani wan in Kenya ka nitie gi only one dam mwang'eyo miluongo ni Masinga Dam. Ka wanyalo bet gi that kind of a dam Wajir kata Kano, kuma en Kano ema flood ne ginene thagowa kabisa. Koro kwanyalo tap this water then mani yudo ka koro kata ka kiangazi obiro to dhi bet ka wan gi dam makelonwa pi e mfereji. Koro but Raila en engineer, ong'eyo kaka onego bed ni those dams idhi los maber. Koro mitigations en kendo gik moko coming up with sana sana onego bed ni wabet gi infrastructure, but again ok wanyal depend so much pesa mag climate change niwach karo sani kaka Trump osedonjoni, ng'e ni President Trump ok o believe in climate change. Koro naneno ka this year higani nwayudo Kenya shillings billion 200, 200 billion ma kowuok the multilateral organization mondo okonywa e weche mag ginene weche mag climate change gi, lakini aneno ka mano dhi dok piny niwach President Trump ing'e ni these multilateral organizations, gik mwaluongo ni Bretton Woods organization, gibedo finance sana heavily gi the United States of America, but aneno ka President Trump dhi golo pesa no. Nitie pesa mang'eny modhi golo kanyo because ok o believe in the climate change. Koro onego bed ni koro wang'iyo inwards, wan kaka wan jo Africa, ang'o monego bed ni watimo mondo okonywa ma koro ka kiangazi obiro, ineno kata drought no, wanyalo change the drought to gimoro, wanyalo loko that drought to solar electricity ma instead of wadhi gi pi. Ing'e ni sani wan gi resources mag electricity, wan gi pi, wan gi geothermal, then wan gi wind and then wan gi solar. There are four sources. Koro kar mondo wawach ni wadhi kawo pi to waloko bed electricity, to wanyalo wacho ni okay, sach kiangazi, pinje manitie gi kiangazi gi onego bed ni waloko that heat, solar teko mar chieng'. Teko mar chieng' obed electricity. Koro kar mondo wati gi pi mo we need to survive, koro wan watiyo gi solar. Koro it's just a matter of loko something to your advantage. Aneno ka thuolo marwa oserumo. Frederick Osuru wacho noyawre Joyce mos na jalony Mr. Benedict. Mokwongo akwayo ne baba Raila Amolo Odinga hawi maber e laro kom mar AUC. Penj na jalony ni kapo ni Raila oyiero dhi dak Ethiopia kaachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo e bwo nyiriri 30 thuolo marwa orumo. Raila of course odhi dak Ethiopia, lakini Raila kaka ung'eyo nyocha nwanene Ethiopia, lakini nyoro nwanene ginene Homa Bay. Koro kik wabed gi luoro. Raila dhi bet Ethiopia, lakini kendo dhi bet Kenya ka. Niwach Raila ohero Kenya. Gimano e gima ang'eyo. Erokamano. Erokamano ahinya Benedict Orwa, jalony e winjruok pinje maoko kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Ibi watwag kotudore kod laro kom mar AUC. Thuolo emobedo matin. Kata kamano mbaka ma kamae pod anyalo luongi to wamedo goye. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani. Wachopo e giko mar twak marwa mar chenro mar Mbaka Oromo. Wamedo mana kwayo hawi maber ne Raila Amolo Odinga e lek mare mar bedo jakom riwruok mag pinje mag Afrika. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi otelne. Nyakwara Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber, warom kendo odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Mogo mar dole oyom opilore otedo mandas otedo nyaka sambusa dhi los kodo ot. Erokamano mare. Wacha nikupatie ushikilie cheki yako. Uhakikishe ni cheki ya shilingi 50,000, si unaona? Kabisa. Hii inaitwa the Jipange goodie bag. Atuambiange watu nini iko ndani. Tunaenda kuangalia nyumbani. Leo mimi nafurahi sana. Sasa hata unakaa kufurahia? Mimi nafurahi kabisa. Hata msichana wangu aliniambia ukipata hiyo ndio utaamini ni ukweli. Sasa mimi naruhusia wajibu utamwambia ni ukweli kweli. Nimeona. Mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jaelieta, tich adek, saa ariyo okinyi. Mana e Ramogi TV. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'.